challenges ng'eny pur general egyo me japur iluongo ne janego. Kawafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi ka mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timago makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwando. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima waben. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro makik bai kata matin. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai.
tarik 11 mar dwe mar 9 higa mar 2023 nyakwar Mgajwang'. Higa mokalo chien tarik maket kod ma chapne maka kod kacha. Neni e Kenya ka ikru ne nitiere mar Sidayanga jatend piny Kenya mar abich e pautuke ma Kasarani. Kata kamano mano ko bilosi ko bigedi ni mar Ramogi TV kaachiel kod Ramogi FM gi kamangi mar Media Services oikoni chenro mupie mabende bro go machiemo to higa achiel ang'o mosetimore Kenya kama ngima e siwanda mopogore opogore kata sectors mopogore opogore machiegni okinyi makawuono chenro makakawanene kokale nyakalondo mari mar Ramogi FM higni 20 duto te kaachiel kod Ramogi TV. Kawuono ni nyakwar Mgajwang' wan tiere kod hawi mar bedo kod nyarawila oyawore kendo machiegni. Erokamano machiegni dala. Erokamano mae dala. Mosa inyake lweny. Nyasaye ose kawo migape. Diwacho ni mar Nyasaye ok inyal penjo. Diwacho mana ni kotimore to neno kaka udhi mbele. Tapani gima nyalo wacho en agone nyikwa Ramogi erokamano. Na neno ka jowuok mang'eny nok ang'e ni ji mang'eny nyalo biro kendo ji mang'eny winjo Ramogi. Ng'eny gi ne wacho ni kawuono waneno je bonyo bene wantiere godo wacho ni kawuono waneno physical. Ana kwa ana. Kora pani agone gi erokamano kendo wacho ni Nyasaye oket chuny na minwa Damaris Atieno Bala kamokwe. Erokamano ahinya. Sini oyawore. Oyawore Jacobuya. Anti maber. In kare. Erokamano. Mose nyikwara Mgajwang'. Mokwongo kapok aboso jikwara Mgajwang' yiena mondo arwak kendo nyamera Rosie. Pod wamedo mna gonu mos, pod wamedo lemonu kendo wang'e ni baba gi mama nyiwe kani maber. Nyikwara Mgajwang' warwako chenro marwa makawuono mar kaka wanene. Fred ni ganye. Fred kaloro koda mano mok nyal geng'o kwana ber kode kawuono nyikwara Mgajwang' watimo moseloe to kata kawuono wan gi gen ne jumanyien wana ber kode. Dich ng'e. Ing'e ni nye owacho nodwa dhi neni e tok tent. Koro ote manyo miyi e tok tent. Namba na ten macha poko lokore. Anona gi namba 1. Ma Nigeria cha. Ma Nigeria. Bang'e no winjowa. Koro namba na poka loko. Erokamano ahinya. Nyarawila ang'e ni kata bed ni isebedo kin oko kamano nitie gik mang'eny misebedo kiluwo. Inyalo liekonwa mane maber ni gi marach ni. Bioje adwa chako gi marach. Mana kaka ne wawacho ni kata ncha onge nikech lit mane wabedo godo ne nyaminwa manche wawito. To kani neno juman mane rumoni. Be ni neno kwa wito jowetewa. Ni neno sin maja capital ma ng'ama ne omako weche mag sports ahinya no wewa. To kendo ni neno nyaodo machielo be mano wewa mane ni KBC. Mane producer mar Tausi gi Kisulisuli mandalo gono kwange kata ni ng'ama ne produce koro ng'ama ne miyo waneno gi be no wewa. Koro aparo ni kama wachunge lo mar jo fuambo aparo ni an mano ne gimo maka ahinya. Machielo be mano maka kani neno accident osebedo mang'eny maparo ni ochakre sani kendi neno kayo mar Mombasa kabiro Nairobi ni ngima mang'eny wasewite wik mano okadho cha. Kora pani mano bi nyisa jowa ni to ging'iyo nade kaka gitiyo gi ndara. To mano mora te en bura mano bedo mar sukari. Wasebet kwa wacho pile kae kaka wanene. Ni to wan tango ang'oma sirikal ni ochung' kodwa. Nikech gik kaka mag sukari gi manyalo konyo jowa mobet ka puro sukari. Kora pani bura no kiko chunga ni ne en bura kamano. Tapa ni gima no wuok kuondego jowa bro chung' godo. Erokamano. Mos makende ne jowa mabende wito ngimagi magin jofwambo gi Sean Candiveles. Kachiel kod Onguso. Kibwana Onguso ing'e ni kata sinema mar Papa Shirandula. Bende ne mare. To gi Inspector Mwala. Anaromo kode mokwongo kane wane DW alumni Kisumu Sunset Hotel. Mane ma angoromo kode kane rapatua. Elo DW Academy. Kane tiegwa weche mopogore opogore. Kamano. Nyasaye oket chunye kamokwe. Gedi VOJ ma indalo. Mabende samoro ipenjori ni to mitakochopo kuma piny koro dhi karumo. Kech gigi biro mang'eny nikech kata kopogore mana gi magi yowete wariogo
nyaneno ka oganda mang'eny bende yuago wuod kaswanga luongo ni Collins Kwala ma bende nyoyudo masira mar ndara Lundiani mowito ngimane. En mos kod kuyo makende ne jogo ma familia manyowito joge. To emonda wachie mna kama nyara wilo wacho gode weche mag ajali mag ndara gi. Apani sani nyose landi ni koth biro. To asena okagwenge mang'eny koth chwe. To gimonego wang'e ni sama koth chwe kiringo gi nyamburko. To nitie gigo mabende sama piny otuo kama to kinyal ng'eyo ni motoki ni marach. So en mana kwayo na ni jogo manigi mitokni. Sama koth chwe ni kapo kiwuok ni dwa dhi e wuoth mabor. Ting'ie ni to tiende mtoki chalo nade. Ing'ie ni brek mar mtoki chalo nade. Ting'ie ni taya mar mtoki chalo nade. To kata mana wiper gi. Nikech sama koth chwe iwacho ni okinyal neno mbele mabor. To bende sama koth chwe nikech pi break ahinya koko ber to komakre maber. So magi gik matindo tindo makwatimo tapani wanyalo reso oganda wa mang'eny. Ahinya ne jogo mariambo mtokni mating'o jowuoth mang'eny, PSVs. Ging'ie ni mtokni gini nitiere conditions maber kapok gichako wuoth nikech ka koth chwe mang'eny kama to masira mag apaya jamedore. To gimedore mana nikech samoro ng'ato nok ne mbele maber nikech tachi ok ber, samoro nok onen maber nikech wipers mage ok ne ywe ne kiyo maber, kata ni brakes mage, kata tiende ni orumo to ringo godo koro kochopo kumidwa no make brake to bedo matek. Mopogore gi mano VOJ nyoro ane kanisa All Saints Cathedral to nye wan gi jayalo manye ochunya kabisa. Nyo puonjo wa kaluwore gi weche mag bedo ja Kristo maber. To gimanye brother John Ng'ang'o wacho manyo chunya kabisa en ni ukristo masani. Ng'iyo ne richo en mna ni kitimo gimoro moyudi ekiwacho ni jaricho. To samitime mokoyudi tiwe ni ina ng'ano maber, mabende ja Kristo maber, mabende timo gimora amora matimo ng'owa ma Nyasaye dwaro. Nyokoni wapenjra ahinya. Ni to samitimo gimarach, koko maki, koko fwenyi, bende mano in ja Kristo maber, bende itimo richo. Koso en mna ni kanya timo gimoro to yuda mane kikore wacho nang'owa na jaricho. Wapenjre kendo bro tudore gi mbekni mwadhigo kawuono. Erokamano. Wach mangima mokalo nyakora Mgajwang' kokalo kuom jadolo e kanisa Nyoro All Saints Cathedral Nairobi kaendi. Erokamano modong' ahinya. Ng'ena bro luwo yalo no gi yore mamoko. Piny tinde odongore nyakora Mgajwang'. Ambe winje chuny wach. Kata kamano wuod kanon bende bro kuodho na ni to magi mopogore gi ma olidho no matin ni manyo yal odiochieng' manyoro. Erokamano. Abro wacho ni. Nikech iwacho ni kanisa ji ok dhi ni ni jayalo no yalo maber. No yalo maber no wachang'o. No wachang'o. Gima no wacho no. Puonj mane mano wacho. Erokamano. Nyakora Mgajwang' ndalo adek mokalo kochakore chieng' wuok tich piny Kenya nobedo wegwelo ka jatend piny Kenya William Ruto majakom mar komiti madundo mar Africa Union ne okelo welo buora mag pinje mag Afrika kanyakla kod pinje mamoko mar por wach kanyakla ni to gin okenge mag pinje mag Afrika dwa ng'ado kaka yo makende mar konyo e rito weche mag alwora marwa. To makamano mano otis ni Africa Climate Summit 2023 ne okelo hukahu gi ji mopogore kambaka maduong' ne en wach mogik mane pinje mag Afrika ne opedho gik magidwa ni pinje matek magiwacho ni osebedo ka lilo alwora marwa onego kawo kama kaka jatend piny Kenya ne oloso. Solutions are not just appropriate for Africa's problems. They are necessary for global well-being. Our Agenda 2063 is an agenda for the benefit of all humankind. And the Africa we want aligns with the planet we need. These two events that have been mentioned, but before that we need to galvanize and muster all our efforts and bring in these dynamics. The world needs to come together to make available, accessible, adequate and affordable climate finance to the developing countries, including Africa, for effective climate action and meeting their NDCs. At the summit,
We also made it clear that we are aware of the unjust configuration of multilateral institutional frameworks that perpetually place African nations on the back foot through costly financing, which plunge our economies into debt trap and deny them resources needed to mitigate and adapt in response to climate change, invest in energy transition. Jatend piny Kenya Dr. William Ruto kaloso elo jotend pinje mag Afrika mano yore romo makamano nyakor Mgajwang koywak anachiel kuom gik ma bende thiro dongruok pinje mag Afrika en yore mag hola mani malo mokalo ma pinje ma tek kedo pinje mag Afrika mamiyo pinje mag Afrika ladhore e kind weche buora. Jeibonyo kaka jichung weche ng'eni KEG ne un kanyo e logi to ne wuoyo mojing kendo motegno kabisa dwaro manitiere madhira agenda ni en ang'o mane kwanyo malich e bura mandala dek ni. Erokamano VOJ apani kachako to we awache ni piny Kenya no otimo maber. To waduok ne erokamano ne jatend piny Kenya William Ruto to gi jatend migao mar weche mag aluora Soipan Tuya to gi migao mare te kamoriwo jagoro ngirore Eric Ngeno to kaachiel gi ji duto mane omiyo nyasi ni obedie maber. Nikech mondo iyud ni jotend pinje mag Afrika karibu 18 to gi jotend migepe mahingo 40 mawuok e piny mangima bedi kamoro achiel ndalo adek mondo gitwagie weche mariwo pacho oganda ahinya mar ja-Afrika nani. En gino manyaka wami sirikal poch gi pak. Naneno ka dhano nobiro bura. To kane dhano biro, to bende en maber ni Afrika nowuok gi duol achiel. To duol mane Afrika owuok godo ne en ni nitiere gik mang'eny monego tim. To gigi kata bed ni timogi to nyaka penjre ni to Afrika pok mare ni kanye. Mokwongo VOJ burani nonego bed ni ng'iye ni to ere kaka pesa duto mosegol e weche mag ketho aluora gi rito aluora. Nikech Afrika ma hinyore moloyo. Sama pinje maoko moseloso kembe manigi ndeke to nigi gimoro amora. Ketho aluora margi Afrika ma hinyore moloyo. Koro penjo maduong' mane wuok kanyo en ni to sama pinje gi ketho aluora nitie pesa moro ma gisingo ni gibiro ga golo. Sani wacho no sechopo bilion 100 mag dola mag Amerika. Makigo gi pesa mar Kenya 10 trillion turi. To pesa ni poko golega. Asinga to kugole. Romo ma Nairobi no wacho ni ochopo sama koro. Pesa ni nyaka gole. To kitaki golo pesa ni Afrika ma bende ni mnagi karibu 5% kende mar aluora miketho. Nyaka yudie pok malach moloyo. Nikech wane mwahinyore sama jogi timo ang'owa sama jogi ketho aluora. Mano gimokwongo. To kendo pinje Afrika noloso gi dola achiel magi wacho ni wang'ni ka gidhie romo ma 28 miluongo ni Conference of Parties. Jomoko dende ni COP mar 28 mabro timore e piny mar United Arab Emirates Dubai. To giwacho ni ok gidhi loso kendo, gidhi keto dwachgi to gidhi neno ni dwachgi ni otimano oketi etim. Mano mokwongo. Mar ariyo ne nitie dwaro ni kata wan bende Afrika ka nyaka wang'iye ni to gin yore mage madwa tim mar neno ni warita aluora. Nikech kata odoko ni pinje maoko kande ketho moloyowa to wan bende 5% mwawacho ni waseketho aluora marwa ga 5% nyalo biro medore. To nyalo biro medore nikech iwacho ni Afrika ka emwatong'e yien to wabete bunge malich mokalo mohingo pinje mamoko. To ma watimo nikech dhano osebedo mang'eny koro kuonde dak osebedo matin. To ka kuonde dak osebedo matin, gimwatimo marach en ni wabeto bunge to wamakao puothe mayande wanyae chiemo wagere mier to wagere delniwa. Koro no wache ni ja Afrika nani ibende ng'iye ni to kata bede mna ni ji koro ng'eny. Kata bede mna ni koro dhano osebiro ji osenyuolore mang'eny. Tang'o gang'o madwa tim kamora mara ma wantie.
Sami manyo dala ni dwa gero, sami tongo yien ni dwa keto odi moro, to kisetieke to pidhie yien moko. To sirikal bende nowachne ni nikech wan gi bunge mang'eny miluongo ni indigenous forests. Sirikande mag Afrika ka ong'e ni to gin yore mage made girit godo bungegi mondo bungegi omed ywanwa koth. Mondo bungegi omed rite muya mwayweyo bed maber. Nikech ka ji omedo tong'oge, to wan bende wabro bedo kuma pinje mag wagunda go nitiere ang'o? Nitiere sana. Mar adek kendo mogik, nowach ni kit teko stima ma itiyo godo Afrika ka, iwacho ni Afrika pok dhano yude stima mang'eny. To nitiere yore manyasani minyalo kel godo teko mar stima moko chuno ni nyaka watim ang'o? Nyaka watiyo gi diesel, ok watiyo gi petrol, ok watiyo gi modhi mamoko. Ni wang'iye ni to Afrika ka ere kaka wanyalo neno ni sola, nikech waywago chieng' rieny kama bor. To teko mar chieng' ni ere kaka watiyo kode mondo wang'e ni wa generate stima. Nowach ni Afrika ka nitiere geothermal power didi mang'eny minyalo gol teko mar nyayo stima ni kowuok piny. Wang'iye ni to ere kaka dwa konyo magi mondo wa generate godo ang'o? Stima. To bende nowach ni ere kaka Afrika ka wanyalo ng'iyo ni kit tedo ma ji tedo. Ng'ama ok ted gi gas, to ok ted gi stima. Ere kaka wanyalo ng'iyo ni jogi owe tong'o yien migo maka mitedo gi maka, nikech ji mang'eny matiyo gi maka to ti mang'eny matiyo gi mafuta tani gitimo ang'o? Gimedo ketho alwora. Koro sirikande mag Afrika bende nomi tich ni ere kaka unyalo ng'iyo ni jou ok odhi mbele gi tiyo gi mafuta tani e tedo, ok odhi mbele gi tiyo gi yien kata maka e tedo, nikech magi koreo to medo ketho alwora. Koro kata bed mana ni Afrika ne loso gi pinje maoko, to ne nitiere mbaka ma bende ogo ma ja Afrika bende nyaka penjere ni ento ang'o gang'o ma nyaka otim. Magi manowuok kipenja gik moko adek manawuok godo e burano. To mogik mane wan bende koro makwa momiyo wan kaka jofwambo kolure gi aput marwa mar Kenya Editors Guild, gimomiyo ne wan kanyo, ne wan ni to ere kaka mbaka machalo kama wanyalo miyo kendo konyo sirikande wa mag Afrika mondo waket mbaka ni, mondo wapuonj oganda, mondo wapuonj jopiny, mondo ging'e ni to gin ang'o gang'o ma ginyalo timo. Tijwa mar fwambo ni iwacho ni loso gi ji mang'eny, to kendo loso gi ji ma direct. Koro ere okenge ma waseketo mar neno ni wapuonjo jopiny ni gigi ok timre mana e pinje wagunda kacha. Wapuonjo jopiny ni oro ma yandu neno cha mae kethruok mar alwora miwachoni. Ni wapuonjo jopiny ni bedo ni chon nwang'ega ni dwe mar 4 idoyo, to dwe mar 8 ikeyo, to sani tinde chalo ka gima lokore. Mano kethruok mar alwora. Koro ne en gima nwang'iyo kaka jofwambo gi jochung weche mwakoni oyo mbaka ni kik waweogo kamoro. Mbaka ni nyaka wabende wachake mondo walos go gandawa, mondo wapuonjgi mondo ging'e ni kamoro amora ma gintie gin gi nafas, gin gi teko, to gin gi lony e lwetgi ma ginyalo timo godo ang'o? Ginyalo neno kaka koro weche mag rito alwora en mbaka mogo e kor gwenge, ok ni goya goya Nairobi ka ni ji obet orwako tai to madho chai to go pichni to dog. En mbaka manyaka chakre e kor gweng'. Erokamano rito alwora. Erokamano ahinya. Mbaka manyaka chakre e kor gweng'. Gini omakowa. Nyiwinjo kanyo ka osegono oporo ni El Nino biro ka. En mana achiel kuom lokruok ma sani piny nigo nyarawila. Ok ang'eyo Roslyn, ka ni luwo weche gi duto gi twaka kaka nobetie gi paro ma jo Afrika nigo gi duond Afrika, inyalo wacho en ang'o mane kwanyo malich ahinya e bura ma kamano? VOJ ng'eny gi sini osewacho, to an kang'iye tabro ng'iye mopogore mokwongo, nikech ka nineno migosi William Ruto kata gi leaders manowuok e Afrika kae, niwinjo ka gichako gi wach mar pesa, usuru ma jogi dwaro mowachulo, det ma piny ka piny Afrika imiyo. Ng'eni Afrika wan gi pinje 54. Koro yudo ka kata kaka giketonwa mondo wachul gowi ma wakawo ni malo kabisa, mamiyo pinje gi bedo modhier. Ka gin gitimo ang'o? Gimewo. Machielo kendo gima ne giwuoyo en wach mar usuru mar lwasini.
ing'e ni pinje ma Afrika koko osebet ka yudo pesa yoyote to iyudo ka gin ema emission margi ni piny kabisa, to pinje ma golo emission no to ok chul taxes, usuru monego beni gitimo ang'owa ichajo. Koro magi gik manineno ka bura manobiro ni ne wacho ni koro sani onego wawuoge bete conference mi wacho ni ubiro tu wuoyo kusetieko to wacho ni to nuwawinjore nang'o. Nikech achiel kuom winjruok mane nitiere Paris, achiel kuom buche manosetimre manokadho ne ni mondo gichok bilion 100 US dollars mani dhi kony godo pinje mag Afrika. To pesa no osebet ga mana kiwache, to pesa no ok tim ang'owa ok wuogi. Koro mae menche gipenjo ni to koro ka wan wabete bura to wawinjre kama to gigi ok timre to wane mwatimo ang'owa wame mwainyore. Sani koro nyaka wambe koro wabed kamoro achiel mondo wach ni gik mudwaro gi ok tim ang'owa ok timre. Kani ineno target mane pinje oketo, nitie target mane giketo makata Afrika kano oketo mar Vision 2030 mane ntiere mane giwacho ni kogik mano to ging'iyo ni mondo wabedi gi percentage mar 1.5%. To giwacho ni ka emission yo kodok piny mar 45% to onge gima bro konyowa nikech kanyo wawuondre awuonda pod wabro mana timo ang'o wadhi mbele. Ting'e ni gini rito mar lwasi ni oseyudo wan nikech yudo kata drought. Sani koro wawacho wach mar El Nino manyiso ni wadhi bedo gi flooding. To waritore nade kaka kata koro jo Kenya waritore nade. Na aneno ka kaunti ma Nairobi kawuono olungo bura magi dhi nyiso wa kaka wadhi ritore. To be waritore ka kochopo emergency be wan kama ber mwanyalo wacho no wanyalo konyo. Aparo ni ka weekend ni neno gima notimre Morocco. Aparo ni joma notho ne dhi mana 2,000 to joma hinyre ni neno kaka pinje konyore. Wuok ka wacho ni dwa konyogi to dine bed ni lwasi gi oket maber magiketo gimora mora malong'o. Ok apar ni ngima mano wit mang'eny gi dine bed ni owiti. Koro yudo ka bura ni kaka ne ntiere wacho ni ene mokwongo Kenya ka kendi lose gi Africa Union gi host member country. To na neno ka gidogo giwinjre ni gibro ga timo kamano. Koro mae mochako to gibro bet ga ka gitimo bang' higni 2. Koro EU nyalo wacho ni to piny mane mabro timo ang'owa mabro kawo bura machielo. To mana kaka senior wacho ni bura machielo biro dwe mar 11 November Dubai ma iwacho ni COP 28. Koro yudo kakae mabro nena dieri ni to leaders mag Afrika manobiro kaka giwacho ni wang'ani ok gidhi wuoyo. Gidhi wacho ni wan kwa wabiro no wase wuoyo mae gima watimo ang'owa mwadwaro. Koro wabro nena dieri ka bura no bro wacho kaka chiel en gimiluongo ni financing mane giwacho ni nyaka bed restructured mondo ging'e ni to ichulo gowicha nade mane kamonego gitimo ang'owa gichak godo. Koro ibro yudo ka maybe magi e bura ma wabro bet kwa ng'iyo ni to be gibro timore. Mogik wasebet kuwe wach mar green energy. Ni neno ka for the first time Migosi William Ruto no riembo mtoka moro mar stima. Ni neno ko riembo maji no buok ni oriembo. Na neno kiwacho ni mtoka no sani kidwa nyiewe tena milioni 1.7. Koro mane mwadwa neno ni to en wacho gitimo kosen mana wacho nikech kata mtokni wadwa neno ting'e ni ka giwacho ni green energy wadwa ni mondo wane ka bech stima odok piny. Wach mar wind power wasebet gi lektoro kana miwacho na chiel kuma ne ntiere corruption mang'eny manotimre. Wadwa neno ni to projects go obedo replicated kuonde mage Kenya ka. Wach mar solar nitie ndalo mane sirikal ochung' ahinya wach mar solar. Sani kendo kwatimo ang'o kwane ka gitimo. Nitie ndalo mabe ni nyiso kata ji ni nyalo tiyo gi waste mar animals livestock biogas mondo ilos godo gas. Mago ne waduogo mane ng'ado yien. Nyochi winjo ka sirikal William Ruto wacho nang'o ni koro giyiene ji mondo tim ang'o otong' yien. To giwacho ni ok en yien mitong' wabro nyiso kuonde monyalo timo ang'owa motong' yien. But nyaka sani pok ginyiso kuonde motimo ang'owa monego watong' yien. Koro ing'eni ka wawuoye ma to nego bere wang'iyo ni to sirikand William Ruto ni ochung' kanye e weche mag lwasi mar rito lwasi. Erokamano. Jay Bonyo,
mitoka ma nengo neno milion 1.7 kaneno ka jotelo moko ne biro gi mitokni gi mapile ka miluongo ni ma okot gi dongo fuel gasless chieng'ono nobedo mbakande ok ang'eyo ni en ng'isruok to tim to bedo matin. Macha padi jatend piny ne temo nyiso ji ni gigi nitie thurwa ka ma kata kidwaro to inyalo nyiewo. Ng'eni be iwacho ni samoro bende ka in gi welo to nitiere kit ranyisi. Chieng' mane walimo jaduong' mchaka sende manogol mane watiyogo kwa chieng' nyako buya mako sende mapile donge wako sende mapile. So sama welo nitie to nitie gik moko mitimo ma chalore gi ni mae kitu. Tapani gima ne jatend piny Kenya temo timo ne otemo ng'iso ni ndalo adek ma wan gi romo ainani we amanye gino manyalo ng'iso ranyisi mar piny Kenya chiwore ni gigi wadwa timo. Nikech adira makende en ni jatend piny Kenya en ng'ano ma kom mobeti en kom moluor, en kom mobeti en kom majini godo gi to mang'eny. Momiyo ok nyal kete ni odwa ringo gi mtoka ainano pile ka pile. Mano bro bedie wach marach kabisa nikech en mtoka makata kadi ng'eyo VOJ ed kibaye kata gi kit runga moro ma jawuotho ka godo dala to ng'ama ni e iye ok tony. Tigeri jatend piny en ng'ato moriti. Emomiyo machane mna ranyisi ok nonyiso ni koro ni mano chako wuoth ni pile obro timo godo ang'o obro wuotho gi mtoka. To kana aneno report bende aneno kiwacho ni nyaka no ring gi mtoka no jok malose piny Kenya ka noseyudo order na karibu mar mtokni machalo kamano 400 ma ji dwa ni gitimo ang'owa gi nyiewo. So ng'isi ni jatend piny ne chiwo ranyisi maber ni wan gi gika inagi to kaber to ji onego tim ang'owa, ji onego ringie gi mtokni aina. Oni neno kata ka chieng'no ni wacho ni buses super metro ne owuok gi buses mitiyo gi stima mang'eny ne ji pok oneno ndara. Ji neno gi achiel to namba mane waneno kating'o delegates madhi kuro nodwa dhi malo. Ng'isi ni gigi nitie. So nen ranyisi maber. To mana kaka Nyarawila wacho koro keto gigi e tim ema nyaka watim nikech ok wanyal go korwa kaka Afrika nwadwa dhi kone pinje ka ni un wadwa ni umiwa pesa ni to wante pinywa ka ok watim ang'owa ok waket gigi e tim. Ajago ga mbaka moro ni ndalo moko natie piny mar Rwanda Kigali to naneno ka bura kanokel mar jotend migepe to VOJ jogi ne donjo gi bas achiel. En bas moting'o jotend migepe te biro to ketogi. To mar ariyo jogoro mongirore migepe to biro to ketogi. Magi e gik matindo minyalo tim nikech iseneno romo ma jatend piny dhiye. To kata kok jatend piny to josiasa wa madongo ko ket ni mtoka achiel ochung' Bondo town to mtoka mogik ni Ndori kilomita 20 gi wiye to mtokni gi tesa moro gin mna gi ji ariyo. Jam mineno kwaneno ka ng'eny Nairobi kane en ni nitie udi moko ma ng'ato wuok gi mtoka minodo wuok gi mtoka to nyithindo bende tere skul gi mtoka mayor. Ok ni rach lakini nitiere samoro mwanya wacho ni we watimuru gi miluongo ni carpooling. Wachokre uru ka wan jo estate achiel to wang'e ni ji adi madhi Kilimani to wachokore to wan jo madhi Kilimani to wawuok dichiel gi mtoka achiel. Bro bedo maber kwa timo kamano nikech gimiluongo ni carbon emission maketh alwora malichni mtokni mwapange ndara maketo jam tadiera makenda ni ng'eny mtokni mwaringo godo piny thurwa ka gin mtokni moti gin manyien nikech emoko nego benini emomiyo giwuok e pinje maoko kosekone gini uto koro karu orumo walokore kar wito taka
di wach kamano to gibiro ka so nitiere gik matindo tindo ma sirikal nyaka timang'owa nyaka ng'e ni gine ma gichako mar nyiso ranyisi to ok dikete tim nikech sirikal bende nitiere gi joma iluongo ni milumbgi ni malo inyalo paro ndalo mano Uhuru Kenyatta ne jatend migawo mar omenda manogolo chik ni jotend migepe duto nyaka ring gi mtoka ma sisi kata engine capacity margi nyaka bed matin ne 2,000 mano ringo gi Passat ndalo 2-3 tok jumbe 2 negi loko negi dokie magi to chikno onge kuma no osegolie to ng'iye kit mtokni ma jotend migepe nigo to ng'iye kit mtokni ma governors ringo godo to ktamna CECs mag counties so ng'isi ni wan bende nyaka wachak penjore ni to gigi te wago mbaka to wago korwa to wadhi chimo joka tir wang'isiemo wang'iti to wakono wadwa pesagi bende nyaka watimie moko makata kwa dhir joka twakone gini wan watimo une muketho wan waset bedang'o watari watimo so nitie gik mang'eny vioje kiyieno ang'e ni dhano bende ang' no penje ni to bende ne giwinje ni nitie pesa moro manomi counties pesa ni apani ber kwa pende wapimo ne jopiny nikech ng'eyo miyo japiny bedo gi information maber kendo ginyalo penjo sirikal koluwore gi migepe mopogore opogore nochako gimoro miluongo ni Financing Locally Led Climate Action luonge ga ni FLOC ma e gima nwawacho ni mbaka ni nyaka koro gore gwenge to gore gwenge nikech sirikal gi jok masiro dongruok mag sirikal noneno ni gidi kwatere counties mbaka ni kwatere county to bro gore maber moloyo nikech county ke imagine nene rach mar alwora mokethore ni malich moloyo to kwaketa keta ni jigo mbaka nyaka waketi omenda moro ma counties wagi bende bro nyayo godo mbaka ni mambaka ni bro gore motegno pesa manye kori wacho ni koro mi counties manye chalo ni en bilion 7 gi wiye pesa ni kendo wuod luo moro iluongo ni Peter Ondheng nyicha wan kod Ramogi TV ka 8 adek gotieno gi nyakwar guoko cha pesa Trevor ene motelo ne department machiwo pesa ni to kana go kode mbaka to Peter ne wachona ni ng'ata manie county manigi paro moro maber mar rita luora mar neno ni pidh chiemo maber mar neno ni county otiyo gi weche mag pi maber pesa nitie ten pesa mabiro konyo ng'ani timang'owa chopo paro ne maberno emomiyo awache ni kane ji oneno ka jatend piny Kenya wacho ni koro gitero pesa mag weche mag climate counties mae gima pesa ni dhi timo pesa mano wacho ni nenda buru choko buru Central Bank macha bende nitie moro mokoni nitie karibu bilion 50 ma counties poko kawo mano to siasa wabro wacho ni nitie moro lakini mar flokani en gino maber nikech sani kidhi kaluo vioje tibro neno ka okiringie kamoro moingo kilomita 2 kata 3 mokiyudo ka nitiere yawuoyi gi mine gi jodongo moloso kar trinasari maji timang'owa maji nyiewe koth yien okibichopo kamoro miyudo ka ng'ato oneno ka nitie pi mosebudho kamoro koro loso kamoro adundo matin opidhi alot opidhi nyanya opidho kamano so pesa mayando orni iwacho ni counties mondo identify projects ainagi molure gi weche mag food security weche mag water molure gi weche mag rita alwora mondo ginee kaka degi support jogo nikech ma kambaka ni gore gweng mayot ka nitie grube madwa puonjo ji rita alwora madwa puonjo ji pidho yien kimo mwatime greening friends to magi pesa makoro nyaka timang'owa kapten Okunano winjo chenro erokamano kuma kelo neno kumano an bende aparo ni koro nya leko moro abro wacho e group kanyo ni koro onego walok kaka koro warenge e reru marwa kaka ji greening friends mondo wan bende gini koro watime scale mamalo ahinya VJ gima adwa temo wacho ni ing'eni buche wasebedo go mang'eny to kata dweni nitiere bura mar unga yes mani New York cha
tiyudo ka thim mare kata mane William Ruto oyier higa mokadho kanodhi unga ma higa mokadho gima nowuoyo ahinya ne en arita mar alwora marwa. Koro sani ma koro endi gidhi e unga be pok otieko kata dwe achiel. Wadwa neno ni to kodhi wuoyo kanyo to Kenya chung kanyo nikech declaration manyocha ogol cha macha to ne mar Afrika mzima. Koro wadwa ng'iyo ni to Kenya owuon to wachung kanye mabro set the stage ma wadhigo kanye e bura ma November mar COP 2028. Tinge ni king'iyo mano bana kadok chien gi maje bonyo wacho mar carpooling. Ing'eni king'iyo kata buche madongo mosebedo e pinje maoko. Hapa ndalo moko ne wadhi e mar G7 mane ni Italy Tomena. Tiyudo kaka uchopono e paw ndege. To ntiere buses manitiere mana kanyo. Okodewo ni in ng'a. Makata in kibiro tiwacho ni ane makoro ane migosi mar Kenya to ginyisi ni donja ka. Koro basni ema bro tero ute kama bura nitie kendo bro tero ute kama odedake. Maparo ni mano e gima jo Kenya onego beni ng'iyo mondo ng'eni to buche madongo gi kawapango to watimo nao. Nikech apa ni bura mano timre ni kane owinjo maling wacho ni ntiere kata achiel kuom joma no biro leaders mano biro go mano kelo nwa pesa kendo pesa mang'eny to kano chopo makoro nyise ni koro nyakilor ka nikech jam nitie mondi wuothi to ng'iyo to wacha ni ma wadhi adok kuma nae koro no chuno mana ni jatendwa makoro nyaka sae mondo nyise ni duoga nikech obiro gi pesa to dok go nikech kaka pango mar kachacha notimo ng'owa no bedo. Mar ariyo bura maduong' kamano nyakubed gi sections mwacho ni koro baji ni en mar VVIP. Mae en baji mar ng'ama donjo kama. Kaka an jafwambo anya donjo bura achiel, bura ariyo, bura adek. To moro ni ten momakore ma ji makama ema bete ka angise tieko to gibiro ginyisowa nikech gima nyotimre ni ng'ata mane nigi baji ne nyayudre nyaka kama migosi William Ruto ne nitiere gi jodongo mane entiere godo. Maparo ni mano be nyayudo ka welo mane obiro nitiere moko makang'iyo kaka ne security otim to dogo wacho niya an chieng' moro ka bura ni nitiere to kane kanyalo biro nikech kaka nolose nikech ne yudo ka kendo kata jo Kenya ne nitiere modwa bede mang'eny ahinya nikech buche gi kidhie kata mar unga ne yudo ga ka giwacho ni delegation mar Kenya ng'ama chung'nu koro yudo ka kanyo burano ng'ata chiel emopiki kata ji ariyo kendo kama chielo be ng'ata chiel kata ji ariyo to mana aneno ka koro nochopo kama koro jowere wagor koro gomna pichni nyiso ji ni koro wantiere burani koro yudo ka koro kata ndhadho mar bura cha dok piny nikech onge ng'ama koro ng'e maber ni to bura ma adonjeni mae kan nikech kane ing'iyo nitie gik mang'eny mane giwuoye green energy, renewable energy, smart agriculture. Koro yudo ka ne nitiere kaka ka ng'at makama odonjo kama tiwacho ni ng'ane gi ng'ane ema ne nie burani. Jopiny mano biro ka bene nitie kata jok ma pod rito accreditation gi nyaka sani baji gi pok owuok pod rito to bura to nosetimore morumo. Koro paro ni ka wadhi mbele mago gik monego wang'i kata kuom pinje moselony mosebedo gi buche machal kamano ni to upango nade okunya keto rumbi te mondo wache ni ng'ata ma ja Kenya mano odonjo kanyo koro mano bura en successful nyaka ng'e ni jok mage mabiro to jok mage monyalo nyiso ni rituru mondo jowete ugo kotieko to nyalo nyiso gima otimore. Kare gin nyaso moboke moro nyoro to ne chal ka gima kata mana iko KICC ni ne ntiere ywaruok moro bang' ka jolweny nokel to chal ka gima koro weche ne ochako riere weche thoth unyalo paro tarik 1 dwe mar 9 William Ruto noketo koke Climate Change Amendment Bill 2023 nikech nong'e ni bura ne dhi timore kendo nyalo paro ka Senate bende nowacho negi ni oyo weuru tero gini ng'wech nikech nodwa time ni mar moro pinje maoko ni Kenya timo kama yie uter gini mos nikech adira makende kata bede mnane amendments manotimgo ne beyo to okaparie ni ja Kenya ma idwa ni obedie ni winjo ber mar carbon trading pok ong'eyo ni to gini bro timore nang'o emomiyo mbaka ni nyaka goe e kor gweng mondo ja Kenya ng'e ane ni to sama pidho yien ni
en ni to anyalo loso kode pesa nade. Nikech VOJ adira makende en ni nitiere kembe mang'eny mag pinje mawagunda. Masani gima ging'iyo ni to ng'awa gi ng'a mapidho yien to gipidhe scale mane. Mondo gibi to gikoni ni VOJ in kaka koro idwa pidho yien eka par ni higa ka higa. Nikech wan waketho alwora kocha. Yiende ni mipidhogi emobro tiyo godo. Kaka wan wawacho ni watimo ang'owa ni waketho kocha to VOJ loso koni. Koro nitie pesa magichuli. To pesa no ema bende burani ne wacho ni nyaka bedie ni to bei midwa chaji. Obedie bei ma standard. Ma pesa mimiyo ng'at mani Amerika mapidho yien. Obedie pesa marom gi ng'at mimiyo rangwe mapidho yien. Nikech sani nitiere kuonde moko mimiye ji pesa mang'eny malich. Miyudo ka ng'ato koni en tan achiel mar carbon emission mogolo. Kipidho yien to chuli mna $1,000,000. To kobiro kae to koni en mna gi $3,000 kata 4,000 emodwa mi. Emomiyo nyaka pimne ja Kenya. Nikech sani nitie ji mang'eny ma ji goni agasimu koyudi kipidho yien to ong'iyo scale to koni abro manyi. To koluongi Nairobi ka to koni wan to koro watimo carbon trading. To wan carbon trading gimomiyo watime en ni wakonyo kembe kod pinje mani oko mondo gibedie kaka ni koro gin bende gigolie pesa moro mar rito alwora. Koro puothi mar yien ni wadwa kawo mondo watim ang'owa wakone joka ni ma e gima koro gibro chulie pesa. Jo black bende osebire mang'eny emomiyo sirikal nyaka donji mondo puonj ji mondo ji ong'e mondo ji oyudie pesa maber. Iwacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko nyakwara Ramogi. Ma emomiyo Ramogi FM gi Ramogi TV nitiere ka ma bende biro golo dok e iti. Wabro dhi nyime kod go mbaka gi ji mopogore opogore mondo japiny ong'e tie wach mar carbon trading ni. Odho ngere ma wende it ji mang'eny kendo ji osebedo ka chiemo kode. Kidhi Kilifi, kuonde moko ji chieme kode, kuonde moko ji chieme kode. Kata kamano be iseyudo gimoro kokalo kuom chenro ni nyakwara Ramogi. Chik mana itika nen mana Ramogi TV nikech ka ema bende biro yude thuond weche gi duto te. Ka ok kamano nyakwara Ramogi, weche pod nitiere ka mag siasa. Ka umedo ji oganda ni pidhuro yien ka El Nino biro kama koth nitiere osemana chako chwe ka thuolo mari pidh yien mathoth mokalo. Ka kamano weche mag siasa bende pod mit ni mokalo bang' ka party mar ODM bura maduong' mar NEC ka thuolo mar riembo jod bura moko maromo 5 kumo jomoko maromo 3 kaachiel kod bende MCS mamoko mogwel bende gikone kod noriem gi ka county assembly ma Kisumu bende koro yango ni ok gin jokanyo magi. Jomadongo ma ok en wach mawendo. Ok nyicha irita rita. Nyicha irita rita ni bro timore karang'o. Nikech ok en mokwongo ma ODM nowacho ni gibiro riembo jood bura gi. Ni neno mna ka jood bura ginochako rombe gi jatend piny Kenya to gi jotend migepe mopogore opogore. To chieng' mane giromo mokwongo tema noyawe kod gi lweny. Awacho ni noyaw kod gi lweny nikech pok aneno kendo ka duond bura mar ODM ogolo boke mar joge morado gi jatend piny Kenya kopogore gi mane makaluogi otimo. Nikech nyalo paro maber kane girado to gima nokwongo otimore en ni Philip Etale nogolo boke mowacho ni gin onge jood bura mane gioro kanye. To tok mano bende waseneno jood bura mamoko mosedhi morado gi jatend piny to mana ma chama mar ODM to pok waneno ka Philip Etale ochako ndiko barua ni jood buchgi go nokor. Waseneno ka jatend piny orado gi jood bura mang'eny gwenge ma Western kineno ka nyicha en kodgi moromo kodgi ma giwacho ni gibiro tiyo kanyakla. Kisii kocha bende nyawaneno ka Simbarati mana ndalo moko ringa 2 ga 3 gi jood bura mag ODM makuro bende osewuok ma giwacho ni gibiro tiyo gi jatend piny kamoro achiel kendo giyange kaka jatend piny. Emomiyo anawacho ni ok en gima wendo nyicha irita rita. To bende gi gimomiyo VOJ nikech en siasa. Duond bura mar ODM ok en kanisa. To ok en sikul misome. En duond od buch siasa. Koro nyako go siasa. Emomiyo ma
ana wacho ni en siasa emagore. Okay. Ikete machuok mana ne jei bonyo. Kosi idwa na dhi mbele, Nyarawila. Wene nyarawila dhi nang' na dhi mbele bang'e nikech weche ng'eny. To maling' bende nitie. Erokamano. Ma koro waware mana gi wiye matin. Nikech wang'e ni jo radio chiegni dhi e weche manyien. Erokamano. To kwadwa ni warem gi wach. Nyarawila. Wiye mana kama senior weni. Ng'e ni gima pok wasebeto ka wacho ka ni party discipline. Taparo ni ok en gima wendo mochako sani. To kapani kata ni gima ODM notimo ne en gima nyalo bugi. O kapano nego bugi nikech en gima timore. Aparo ni nyaka ne wachak multi party ndalo mane Raila gini ochung' motegno LDP kendo Ford Kenya gini cha. Apani ndalo cha emane ng'ato donje chama kong'e gimomiyo odonje chama. Pile wasebet kwa penjo kania kata wajumbe wa manitiere kata ma MCS manitiere kata mochung'e ODM kata mochung'e UDA. Kiluongo kawuono kata chiel miketo piny minyise ni katiba mar chama wachako. Ok ging'eyo. Ok ging'eyo. Manifesto wacho nang'o. Koro manyisi ni chama ma wantiere godo gin iluongo ni election purpose vehicles. Ma ng'ato dhi godo e od bura. To mar ariyo be ng'amo chung' ne chamano, party leader mar chamano en ng'a. En osiepna, en leadership, en ng'ama ji gine, en ma en kingpin mar kamowuoke, manyiso ni kachung' kode tidhi yiera. Koro mane kama wantiere. Koro wan okwa subscribe to ideologies. Mano ndiki wacho ni there is the paper and then the reality. Koro mondik cha ti wacho ni kin ja ODM to in loyal member mar ODM. Moko ne manose nindo. Senator Kajwang' ne wacho ni gine loyalty to the party, fidelity. Mago tening'i. Lakini sani mago Koro in kidonjo ting'iyo mana ni region miwuoke no. Chama mane ma popular. Tidhi tidonje chama no tiyieri to bas. Gimibro timo gi mano. Temineno ga kwasebet kwa wacho kaenia. Sama ng'ato bire chama. Muyiere kata odo bed mana ni en member mar party. Lakini sama ng'ato biro muyiere mumiye ticket mar chama. Ben ng'amo oseng'iyo muneno ni chunye nitiere chama ka. Kose ne ng'ato mana mabiro nikech nitie kata joma defect up to the last minute. Emo mineno kata ka ng'ato kokoso ticket to the independent. Manyiso ni chama modonje ni en mana kaka ne wanyisi ni special purpose vehicle ma mondo yiere. Koko yiere go to the independent. Koko the independent to the chama machielo. Kora paro ni mbaka monego beni wacho sani kata ni kaka ne jogi othiro ko onego beni wapenjo niya ere kaka wanyalo strengthen political parties ma wantiere godo. Maka ng'ato donje chama, to donjo kong'e gimomiyo timang'owa, odonje chama. Makata koyombe, to ene chama. Ochungi chama, makata koyo bro mna chama igni adi, to chama neno. Ni Republicans kata Democrats. Iyudo ka ng'ato nitiere gimomiyo konyisi ni en Republican, to nitiere gimomiyo en Republican. Makata kowacho notiyo gi sirikal, to bro nyisi ni anta tiyo gi sirikal nikech wawinjore ka. Lakini kae to kwa winjre. To wan kaka chama watu mae mochung. Lakini wan siasa mwago ka eni sama intiere no. Ang'omi yude chama kanyo. To sama yudo ka onge gimi yude chama kanyo. Tidhi kama chielo miti mang'owa. Minyalo yude gimidwaro. Koro mbaka mwago kikwa penje niya ni jogi no thiro. Wapenje niya to be wan gi chama manyalo chung, manyalo discipline ng'ato. Erokamano. Be wan gi chama nyalo chunge weche gi duto te nyako Ramogi Tv manyalo discipline ng'ato kaka Nyarawila okete no koso nang'o. Tarik 15 higa ka higa dwe mar 9 piny ngima hingo odiochieng demokrasia e piny mangima. Ang'eni ma biro bedo achiel kuom weche ma bende biro non matut juma ni nyako Ramogi Tv kete mana kawa yweyo ma en Ramogi TV gi Ramogi FM weche manyien e lak sadek mar okinyi ma kawuono Ramogi FM ka gin mago motuche kod gwenge. Kete mana ka SMS onwaka Twitter handle marwa bende putio kod Facebook marwa mondo wago mbaka nikech kaka wanene en paw go mbaka gi jopiny bende.
Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV, kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni suramaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibagi, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jai Lieta, mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Quality Masters Joy Millers kelo ni mok ngano ma namba 1 e Kenya mung'ere kaka Raha Premium Fortified Multipurpose Home Baking Flour. Olose e yo mong'ith king'iyo ler mowinjore gi gige chiemo. Mae ok nyal pim gi kit ngano moro amora e pachoka. Sani koro inyalo loso chapat, mandas kata kek e yo ma in iwuon idwaro. Yud chapat mayom kitiyo gi mok ngano mar Raha. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Name mathoth, you are told a number mar 0723730539 kata 0733851201. Mana kamano nyakoro Mwajwang, ote mag jopiny na wacho ni mae en chenro makanyakla mabende wagoye mbaka gi jopiny nyakoro Mwajwang. Ote thoth ka maka joma nyatike waka wantie kod grup moro ma bende nitie kod sambro margi mar yiende magipidho. Kenda morga ahinya kaka Ramogi FM gi TV osebedo ka wuotho e sikunde ka utemo ji wach mar pidho yien. Diuru nyime gi initiative makamano, erokamano ahinya. Maka joma oyawore. Wach mar indigenous tree seedlings nyakuwe motegno nikech moko kuom gi ne nitie kaka ne konyo lo to tinde yudo gi tek mokalo. Aneno mana ka jo forest
temo jowach mar pith mar yien mag pinje maoko kaka Eucalyptus grandis mawuok Afrika ma milambo cha inyalo konywa nade? Jeremy Odhiambo kawuok Nyakach wacho ni Nyakach piny oru maber maka juma koth tinde gowa kaber nono to jo onego ji wach mar pidho yien to hypocrisy mane waneno KICC ni malo mokalo. Jotelo must live up to what they speak, otherwise onge japiny mabiro kawogi seriously, but we need to protect our environment. Victor Japuonj Kennedy Nduku wacho kanyo na mora ahinya gi paro mane okelgo CBC ni nikech nitiere subject moro miluongo ni environment kendo jo puonjere matindo ipuonjo kaka dang girita weche mag alwora marwa. Aparo ni this thing must be inculcated as part and parcel of our culture ma biro konyo kama duong' ahinya mondo wachop bilion 15 mag yiende mibiro pidhi. Victor, an gi puodho mantie kod yien malawna eka 3.5. Anyalo yudo pesa no nade ma jei bonyo wacho no? Puonja nena. Victor oyawore. Weche mag kembe moko opidho kata mana yiende ketho alwora marwa e ong'ala mamalo mokalo. Kata kamano sirkal mag counties be nyaka bi gi dhia legislation manyalo konyo rito chike alwora marwa. Chike mag Nairobi odong Nairobi, chike mag counties obed counties nikech these counties are unique in their own resource management and their issues mag alwora marwa. Thomas Onyango kad wuok Mioroni korwa koni koth gowa pile pile maka juma nikech weche mag yiende ma ji opidho to kata kamano ji tinde ng'olo yiende nikech niang' tinde onge manufaa kata matin. Machielo kae ni mogik masomo ka Victor, forest cover masiani piny mokalo Got Ramogi ji nodhi otong'e yien te piny na je ibonyo gi Rosin Obala mago jo Siaya County ito be gin gi paro mora mora mar dhiro sirikanda ji miwo Nyamayanga otimie gimoro mar neno ni forest cover ma odhi malo. Korido na duoki ura. Ura duka mano. Apa ni gima wawacho pile. En ni kikibedi ni ritie ni to sirikal kata county mari bro timo niang'o. Kineno ka nitie yo minyalo timo godo. Nikech samo kitime ahinya to weche mag alwora ni rito county. Ka koth ochwe mang'eny, mo ulo mol monyoro ji. In emola ni tima ng'owa biro nyori. Sama piny otuo machiemo kowuok maber, in ema kech biro kai. We rito ni county mari biro tima ng'owa biro timo niang'o. In chak wuon. Lakini gima pani wabiro timo VOJ ni en mbaka mwasegoyo. Wabiro wuok to wabiro go mbaka i counties wage. Ahinya sama koro Ramogi TV yango hike marariyo. To nitiere chenro ma wan go mara rita alwora wabiro dhi gudo ir counties wage to wabiro timo gimiluongo ni partnerships to gi counties to gi skunde mag primary mondo waneni Siaya ahinya Migori Homa Bay to gi Kisumu obedie gi yien mang'eny mipidho nikech sama wa partner gi counties to gi skunde to wabiro yudo ka yien ibiro pidh mang'eny kendo ibiro ritgi maber. So en mipango manitie wabiro dhi county ka county mondo wago kodgi mbakani mondo wariwre kodgi lwedo nikech gini ok wanyawene ng'ato. Kok watime kendo wawuon kamoro amora ma wantie to kata counties gi ok nyal time. So wane mokwongo wawuog wegi duok. Emomiyo wawacho ga ni wan ok wabago bur. Kwa yudo bur wakete yien. Nikech mane ka wanyalo rito alwora kamano. Erokamano. Wach mage mokalo jarieko moro nowacho ni kik ipenj gima piny onego timni to penjri ni in ibiro timo ne piny ang'o. VOJ ng'eni mano osenindo environmentalist Wangari Maathai professor nosiko kawacho ni the hummingbird ni kane mach nitiere nokorito ni ji adi mabiro biro olo pi. En kaka nen bad no biro gato olo pi mana matin neno motimo ang'owa motieko mach. Koro mane maombe wanyiso jowa ni kata kipenjo ni county timo ang'o to in iwuon kaka in binafsi in itimo ang'o. Chako gi in ei dala kanyo ipidho yien adi. Sama ing'ado yien ipidho 4
koso onge mipidho. Nikech samo kipidho no to mane makoro ikelonwa shida makoro wantiere godo mineno drought nitie sate. Koro kaka jo oseyie mowacho ni Siaya ni ema forest cover ne ni piny. Wambe kaka jo Siaya onego koro wawach ni ya wambe koro wadwa golo gimarach miwacho ni Siaya ni ema gine mondo midala ka dala. In kichiewo gokinyi tipenjri ni to yien adi matimo apidho. Ka in e skul nyithindo opidho yien marom nade. Ka untiere alwora ka chief baraza mudhiego upango nang'o. Koro mane kaka uloso karu e counties to kik bed mana Siaya kende ni Siaya mano wach ni cover ne ni piny. Aparo ni mano gimonego bede e counties gi te. Nikech king'iyo northeastern counties motuo cover gini kata malo moingo wa. Koro ido gi penjri ni to karang'o ma jogo timo ma wano kwatimo ang'o ok watim. Koro kata county be kata kudhi ir governor munyiso governor ni mae project mwatimo. Aparo ni governor kamubete ok nya wacho ni okakonyu nikech mano gima pesa ne wasewacho nyaka ni ang'owa nitiere. Koro nitiere yot mar konyo ji mondo ne ni to kakupidho no ang'o manyalo timre mondo tim ang'o mondo ukony gina. Aparo ni korwa kacha charam nitie kama nyewe ga yien. Yien ng'eny kanyo kabisa mwanyiewo ga pile. Koro joma ni rarieda aramero chiro mokwongo manyalo tim ang'o de nyiewe. Vio japa ni wende wapuonje jowa ni kuonde mag Kenya Forest Service. Yes, stations magi. Kidhi. Goe mbaka gi jogo. Gibiro mi puonj mang'eny kalure gi kit yiende minyalo pidho kalure gi area ma intie. Ti samoro bende ji pidha yien ni wadwa pidho yien. Tok giyudo puonj malong'o. So en kwayo nani ji owuog oko mondo dhiye ka Kenya Forest Service. Samoro ayudo ga kwayo mang'eny kowuok kuom sikunde. Dito wadwa konygi nade. Dwa ternegi yien nade. Kenya Forest Services sani migao margi nogolo mipango miluongo ni Jaza Miti. Jaza Miti ni en ni mondo Kenya opidh yiende bilion 15 kochopo higa mar 2032. To Kenya Forest Services ka idwa ni higa ka higa golo yien karibu milion 300 mar mondo pidhi. So kidhi ka Kenya Forest Service to konegi ni dwaro yien kaluwore gi weche mag Jaza Miti. Counties bende no winjore gi sirikal ma counties iwacho no onego gol yiende karibu milion 242 e higa ka higa. So the county mari tipenjie Department mar Environment ni to mipango mar Jaza Miti ni unusegolo yiende maromo nade. National Police Service bende nonego benigolo yien karibu milion 50. Donja ka police ma intie tipenje ni Jaza Miti ni bendu se winje. Nikech kokwa keto serikal tesere kamano. Tuabro bedo ni waonge yien mwapidho to dhano ni gisiso mag pidho yien. Juma mokalo yande waketo kaka yiende go ibro gol tapani ibro dwaro ni mondo chieng' moro kawane show kendo tuwapimne ji kuonde ma de yude yiendegi gi migao ka migao monego kete. Wachaka kuode wi jo Siaya VOJ. Siaya nani? Siaya Kababa. VOJ bedi ng'e ni Wajir County nigi yiende mang'eny molo Siaya. Forest cover mar Wajir en apana 4%. To forest cover mar Siaya en mana 3 kende, 3%. Pile wanene TV to winje nyakalondo mar Ramogi FM. Mwapenjore ni to Wajir otuo manade. To Wajir ni gin kech kagi pile to gin gi yiende mang'eny molo Siaya. Puonj mane madwa yudi en ni Siaya kata bed ni forest cover wane piny wan kama ber to okwa nego wabedi ni wan kama ber ni wan gi yien wamedru pidho yien. Nikech chik wacho nonego wabedi gi atamalo 10 mar forest cover. To ng'ato ka ng'ato bende chik wacho ni puothi onego bed gadiwa 10%. At least 10%. Kain gi puodho 10% mare
nyaka bed ni pidhe yien. Nikech mano e kitimo contribution mari rito alwora. Emomiyo wamedo kwayo jothurwa mondo pidh yien. Wamedo kwayo jothurwa mondo kata puothi chiele puodho gi yien. To gimoro bende nyicha Captain nogonwa mbaka Charles Odhiambo. Kineno ka koro wacho ni wawe pidha yien wapidho yien. To wapidhie nyaka olembe bende. Nikech sami keto olemono tiketo chiemo. Kori rito alwora tiketo chiemo. To olemo bende konyak maber. Tinyalo timo ang'o? Inyalo use. VOJ ing'eni chon mapera ne onge kodhi. Mapera ne tiati. Ing'e gimomiyo mapera ne tiati. Sani bende yude mapera kati mang'eny kaka ne ti chon. Tinde tek nyakipidhe. Nyakipidhe. Emomiyo wapenjre uru. Nang'o miyo mapera ni tinde kidhi nyiewo koth mapera tikoni mana ni koth mapera siling 300. Gima ne tiatia. Machunga. Ni yudo ko ti kamoro puodho tie achiel tikunyo te kiduogi transplant e idala. So wadogie uru kanyo ma ditiere program kenda ang' nego ya lweny ma Homa Bay chako. Kekta gisechake. Moro mar piem. Mar piem nitie, mar pidho yien e sikunde. Yes. To nitiere mar First Gentleman ma Homa Bay. Ma bende nigi mpango mar pidho lembe. Nikech ing'eni sama in jaduong' in gi dalani. To kipidho lemo tirito dalani maber. So kawanyalo kawo gik matindo tindo ainage. Ni ng'ini to dalana ni an gi koth maembe adi. An gi machunga tiel adi. An gi mapera tiel adi. Gik matindo tindo go. Wanyalo chako tagi ni higa ka higa. Iket tiel 10 mar machungwa, tiel 10 mar maembe, tiel 10 mar mapera, tiel 3 mar rabolo. Kamano. To mos. Gigi bro loko gandawa. Kamano. Nyakura Mgajwang, mano wach ma ngima mokalo kawe okang' kaka in bende ubed yudhe un gi grubu moro kanyo kata joma mine unyalo loso samburu maru moro kanyo ma bende ukete yien. Bende kik wirwan kanyo kod stations mag Kenya Forest Service kidhi Maseno gin gi kare kanyo ka gitiyo machiegni kod ICRAF. Kibiro nyaka Kodera Forest ka gin go kia kod ga Jombuta kidhi mwalo area makasiba kanyo kidhi nyaka Kodera Forest kanyo gin gi kargi. Godwire nitiere jo Godwire ma bende osebedo kokawo okang' japicha Tom Otieno ang'eni mano gweng'u kachiel kod John Riaga gi jo conservatives ma iluongo ni Conservancy Group mar Godwire. Ududo te Professor Eroge ne usebedo kutimo tich maber mokalo. Kidhi gwenge mag Gwasi, Gembe Hills kanyo ging'eny, kidhi Siaya Ramogi nyocha kalo kanyo kadhi Usenga neno ka kedo bango mara bet kanyo. Barabara kanyo dhi wuok kod gi jo Kanyanam. Gini omako mafuanda. Kendo ibiro penjo ni to kane wami uting' mari to penj ni timang'o. Mane penjo ma kamoro nyalo tami duoko chieng' ng'ado bura maduong'. Wakawo ywe matin Nyakura Mgajwang ka waduogo to wabiro riwre kod Joramogi FM. Iparo na kanyo ni gisetieko kata kamano Nyakura Mgajwang wabiro dhi mana nyime kaka ne wasegure cha. Wawinjo nena kaka jatend kata jako mar duond bura mar ODM John Mbadi jaod bura mogwen ne oloso bang' kapati okawo okang' mar thicho oko jod bura moko abich kanyakla kod MCs moko masanja ma kaunti ma Kisumu. Mano dhi ataro gi chung' mar party mar ODM. Kama kaka noloso. Kaluwore gi gik ma gisewacho gi kaka gisetimore, 4 kuomgi odhi kata mana notamore dhi komigi thuolo nyadiriyo mondo gidhi before disciplinary committee ne ok gidhi. Disciplinary committee no recommend ma bende party oyiego ni mondo ogolgi oko e party. Party onego chak process migolo gi oko e party mondo koro gilus position maggi kata members of the National Assembly magintie kata Senate. Umano Caroline Opar, Kennedy Ajwang, Peter Obaso, Regina Kizito, kukuma party ong'ado, chama ong'ado ni mondo golgi oko e Assembly ma Kisumu. Mondo nomination margi obed revoked. Gin MCS mogwel to gi dhi ataro kata gibalo gi party. Luwore ni gin ne gidhi magi dhi mbele disciplinary committee kendo ne gichiwo ne gitemo chiwo gik ma giparo nomiyo gitimo gibehave kaka gibehave no kata gitimo gik mane gitimogo.
To kata bedo ni kamano ni party owacho ni nyaka migi siem mager ahinya kendo nyaka gi kwa party ng'uono e ndalo 7 mabiro, to kendo nyaka gichul fai mar $1 million ng'ato ka ng'ato e ndalo 60, e bwo ndalo 60. Honorable Esther Passaris ma bende ne nitie ng'ur kuome kaluwore gi kaka nogo kura e weche mag Finance Bill 2023, bende party nong'ado kaluwore gi paro manowuok kuom duol mochung' ne discipline ni mondo wa miye siem mager ahinya kendo ondik kwayo ng'uono ne chama e ndalo 7 mabiro, to kendo ochulo fine, wagoye fai mar 250,000. Party oungo lwedo mbaka magore kata twak magore miluongo ni bipartisan talks me kind Azimio la Umoja gi Kenya Kwanza Coalition. Weche thoth Kenya Koro Mgajwanga, article 14 mar Political Parties Act wacho ni okonego bed ni dhir agenda mar duond bura moro machielo. E ODM ka upon in section 11 kare achiel E ni ng'ata ma uso sera mar duond bura moro machielo ikawe ka ng'ama koro onge gi ODM ni. Party wacho ni ne gitiyo gi teko mar katiba mar chik maduong' mata duond buche mag siasa gi teko mar katiba margi. Ma jakanyo moro amora maneno komod bura gi MCA ni kedo koki mar luoro katiba mar party maru mar ODM. Be wan gi duond buche mag siasa, je Ibonyo gi Rosin wacho ni waonge kod duond bura mar siasa Kenya ka. Ma wan go gin nyamburko makonyi chopo dwachi mar siasa ka ja siasa. Je Ibonyo wach malita e. Igeni ng'ato oparo na takia Roslyn ne mendiko siasa. Ng'ato oro na jumbe kama tinto penja ni Raila Odinga nochung' gi party mane. Yiero mokalo. Chik no losi ndalo Uhuru Kenyatta mane okelo gima luongo ni Coalition Party. Miluongo ni Azimio. Koro en Azimio Party. Emano chungo laro kom mar president. Kalure gi chik mar Political Parties Amendment Act 2022. Yes. Bas, ageno ni uduoke. Nikech openja ka ni to penja na joma wigi otimo jerego ni Raila Odinga nochung' gi party mane e yiero mar 2022. Nochung' gi ODM koso nochung' gi party mo. Gima ng'ani hapa ni temo ng'iyo en ni mana gima wawacho ni political parties ma wan godo Kenya ka. Gin mana yore mag chopo dwaro. Ok gin party ni koro gin party mochung' ni nitie gima gichung'ne. ODM achiel li nyalo paro ndalo moko higa mar 2019 ne giloso committee moro mane jakom committee no ne en makoro sani nominated senator ma bende no chung' ne nomination board kata election board mare. Mane ging'iyo ni to ang'o momiyo party wane yiero ka yiero ok wayud gima wadwaro, to bende kata jok mwatere od bura ok gichung' gi gik ma party dwaro. Achiel kuom gigo mane giwacho ne wacho ni mokwongo ni en nomination mar party ok timre maber. To nomination mar party ne giwacho no ok timre maber nikech nitiere ji mang'eny mane gidwach gi giwegi sama nomination itimo. To gin jogo mane gi pek i party. Emomiyo ne giwacho ni dwarore ni party mar ODM onee kaka ditim nomination ma ng'ato ka ng'ato mantiere party kata bed mna ni noyombe to pod odong' ei chama nikech oyie ni noyombe yo ma nyalodia. Mano ne mokwongo. Mar ariyo ne giwacho ni nitiere ji mang'eny kata mana MCAs kata mana wajumbe kata senators kata mana governors moko makia ni manifesto mar ODM wacho nang'o. Makia ni katiba mar ODM wacho nang'o. To gima ne recommend ne giwacho ni dwarore ni party onego dogie grassroots mondo chak timo gima giluongo ni awareness gi civic campaigns mar puonjo ji ni party mar ODM ne wan dwachwa enang'o. Wan kaka party magi e gik ma wachung'ne. Mondo ng'ata madwa chung' e ODM tichung' e ODM kiseng'eyo gima party otego timang'o ochung'ne.
kisebedo ni iserange manifesto mar party mineno mikona adiera gik ma party dwarogi gin gik malingana gi gombo na gi dwarona. Kiseneno katiba mar party ming'e ni article 1 nyaka mogik mar party wacho nang'o to gik ma article gi wachogi gin ang'o ma yiego momiyo adwa donjo ODM. Adiera makende VOJ en ni sani kidhi e list mar registry of political parties tibro yudori e ODM. Nang'eyo nokete party moro mukang'eyo mar jakom manyien mar KEMSA. Noketa ANC to pok na bete chama. Doge jakom mar KEMSA chane gi party ne? Rungu nyakera, Farmers Party. Ing'e gimomiyo mano timore? Nikech kata party owuon onge gi register mare. Party pok obedie gi nafas mar ndikruok mar ji magitimo gimiluongo ni clean up. Maging'e ni kibiro North Sakwa Ward to wan gi members adi to members wagi gin mage to how frequent do we meet members wagi mondo waterie chenro mag party kuomge. Ang'o matemo wacho ka VOJ? Atemo wacho ni gimomiyo wawacho ni wan waonge party makata ODM ka koro ketgi e ler mokoni e ODM ka ng'ama pok orado gi jatend piny mapok ogoye mbaka gi jatend migawo moro amora mar Kenya Kwanza mapok ogoye simo ni waziri tenda makama miya ere mondo chungo wuog oko ok ibi yudo. Chalo sigand miyo moro ma jandhaga kata jachode mane Yesu wacho ni kinene miyo ni utimo richo kuonge ka okiri goyago ok ibi yudo. Nikech kit siasa manitie thurwa ka en ni joma nie sirikal nigi nafas malach mar loso pesa. Emomiyo na wacho ni lemo manyo lem samo manye nitie All Saints nyoro nyotucha nikech nyo wacho ni ng'eny jo Kristo wacho ni richo en mna kapono yudi e kijaricho to kapoko yudi to moya itar kapamba to gigi bende tima mibadhi donja weche mag nigi bende itima to nikech poko yudi kichung' mirwako tae kaka rwako ni tiwacho nang'o ilere kapamba. Emomiyo wawacho ni gigo duto masani ODM wacho ni timo ni koro ni riembo idwa ni koro riembo ji abich gi e party nikech ang'ang'o abed ni nitiere picha mawuok State House VOJ ji mang'eny e party mar ODM ni kuma de giso e wigi onge mana adiera makende. To gimomiyo wawacho ni gini en siasa ng'iya ne king'iyo constituency kaka game kuma Elisha nitiere e nominations mag ODM no chandre ma tribal no wacho ni miyo tiko ma men obed mang'eny mothagore mogore mabende samoro mwatimo sigana mang'eny. Iparo ni Elisha kama nitiere kano oseyudo tiko mar ODM moyiere modonje od bura bende do winji weche party giywak ni kata mana weche mag tudruok mar party WhatsApp gini nogol gi oko koro gine mudho. Emomiyo wakoni magi duto kata bed mna ni ODM wacho ni katiba margi wacho ni okone gidhir agenda mar chama moro to jogi gi chunygi gin jogo moseng'eyo ni party ni nok dwarowa kata kapok wadhi e yiero. Koro gimomiyo thiano bende ng'eny korgi nikech kit lweny mane gigoyo nikech nomination nwa cover ka noyiergi kidhi Bondo Gideon Ochanda noyombo ng'ama nochung' kode by far. Atandi Alego bende noyombo ng'ama nochung' kode by far. To process mana mar yudo certificate moko bende wacho kendo giloso kodwa gikoni gini na nyiewo gi pesa na gikwonge gidwok pesa na kata resign e party gino na chulo pesa na timo kama emomiyo kwadoke e committee mar Catherine Muma gigo mane giwacho na chiel kuom gik makelo chido ma party mar ODM chido godo en nomination nikech ng'ato ng'e ni kadhi machulo pesa to kata campaign kata bedo na riera ter gi chamo kote mang'o okobada nikech abro nyiewo abro golo pesa timiya
ng'ato bende ogore matek ma en loyal ten fidelity gango e party to koyombo nikech jopiny ohere nikech maendeleo motimo ne japiny to koro dhi Nairobi doge county dhi e constituency dhi nenga angitima ndalo moko donge ne en milio dhiambo manokoni no lao certificate ne mar party Kitengela kiani kure so party mar ODM Dr. James Ikal bende ndalo moko kan yalo waje tribunal ODM ni to bende lakchogo hata jamigori Junet be kadonjo mi aparo wuona moro miluongo ni Dan Kano Jwang gikanda ne moro mosebedo ka luoro ne daktari fadhe oyawore kendo ng'eno winjo emomiyo an kaka nene vioja riembo we wakwongo wangi king'iyo Gwase sani Suba South sani Karoli Omondi nyalo chung' to kori nikech Mbadi oselando ni dwa dok chung' MP emomiyo Mbadi dwa riembe party ng'ama di tamre yot mondo ng'ato winj wachno kata obedo ni party mar ODM noluongo joge ni biure tribunal joge kane pok ochung' anyalo paro bura maduong' mar National Governing Council mar ODM manobetie nitie bura moro manobedo Nairobi ka ma wajumbe delegates mag ODM nobiro mo ratify lokruok mamoko achiel kuom gin en ratification mag weche mag nomination mar party mane giyie gi weche mag opinion poll bende kaka yo machielo bende gi yore mamoko mag party notiyo godo nyaka kawuono ni endi joge noketo kogi winjruok ni waseluwo chike mag party to miya certificate adhi chung' komne achiel kuom gi ne en article mano section 11 mar ODM ma wacho ni kidhire agenda mar party moro machielo in koro kawri ni koro isewe ODM emomiyo kata bed ni gigi nitie to king'iyo gima jomosomo weche chike luongo ni circumstantial behaviors of people around the decision adhom otino gi kidi Roslyn VOJ ing'ene to kendo adwa ng'iye mopogre mana kaka wachako wacho ni to chama ma wantiere godo gi be giluwo chik ing'eni sani kidhi ka registrar of political parties wan gi chama madhi pro chik to koro kata kama wabete kae sani ko wacho ni wadwa luongo ni chama pro chiko go gin mage okapa no bro gi kata ya par koro manyiso niya sama ji dwa dhi e yiero to ng'ato ka ng'ato kata ana nyalo dhi wacho ni we achak chama na mondo aket briefcase akano sama ng'ato moko cha tanyise ni chama awuodhone koro kanye ma wantie chama en mar biashara koro kaka dine bed ni wabede gi chama ma strict ma ng'ato wacho ni an nadonje chama ni nikech nahero sera ne nahero gik motimo to magi gima bro luwo nikech gima timre ODM ni ok en ODM kende kata sani neno ka Migosi William Ruto wacho ni gidhi elections mar UDA mane chakruok mar goruok mar nikech kata gin be kane giloso UDA to noyier mana ji nonyis mana ni ng'ane yiero magibro biro go December ni ema koro bibro neno no se chakore SG okwer ni Kiambu donje werigi weche mag Kiambu Kericho kocha bende nano ga president nege lwenye Mombasa bende neno Mohagi sasa kidhi Meru nyoro mach poniti maliel makakne koro gini ni kamora mora UDA bro gore mare Jubilee nyoche neno korodhre manyaka mawe ngeni ngawe mawuone Jubilee te podo tamwa nyaka sani koro mani manyisi ni mondo mi wabed gi discipline mondo wagole chido manitiere chama nyaka josiasa te bed piny mondo bed gi conversation ineno kaka sani gitimo bipartisan talks onego wabed gi mar chama mondo wapiny ni to chama machal nade ma wadwa bedo godo Kenya ka to kaja chama okoluwo chik mar chama to kata chama machielo ma entertain no onego bede ni nitiere gi fine gi sanction mitimo mondo mi kaka kawuona wuok madonje e Jubilee to Jubilee no ok nigi kamora chiel gi ODM to nego beni nyaka Jubilee no bentie sanctions monde ka koro ntiere luoruok moro mabedi to kang'e mabeni okadwa donje chama kabisa tadhi independent mo kalaura gi ng'ato adhi to Shakir Shabiro setime ka igni ma ibeti timo gimidwaro maonge ng'ama nyisi ni nokitimo kaka chama dwaro to kise amua mi wacho ni ini bete chama to nyaki bete chama
nikech mane momine no kata political parties fund pesa mimiyogi imiyogi omenda no kalure gi kombe magiyudo manyiso ni samoyieri e chama no imbi kelo pesa e chama nitie pesa mi contribute dwe ka dwecha mar chama ok inya bet ni contribute pesa no pesa lit malich kigole mfuko ni tidwa chiwo tichak idhi bet gi chama machielo to mana kadoke gima seni owacho kani ineno report manotim mar Catherine Momagi ne gigolo report maber kendo kani somo report no nogolo gik maricho mang'eny manotimre ODM machiel kuomgi kata Catherine odogo time oketho chik paro namba chiel e list mar nomination list gima nowacho ni mage gik maketho chama mane manogolo go Zani gini manowacho ni Zani gini nokumo keto nying gi e list koro komi tich ma dieri se wacho ni mai gi marach makoro nyisi ni kaka chama luoki mondi gol gik mane richogi koro ine makoro kendi chaki dhi bet kanyo nikech kadi no luwo gik manondiko kaka nondiko aparo ni sani ODM dine nigi ji mang'eny kabisa nikech kata nomination ODM mane nigi the worst nini mar nomination process kendo ji oywake mang'eny to mana kaka Jeibonyo wacho kiromo gi ng'eny gi to nyisi niya ana bro bet ko gik dweche tidhi yier tang'e ni pesa na bro wuoyo tabro dhi tachulo tayudo ticket na tabet to kaka jo ODM wang'e ni Nyanza en ODM kiseyudo tidonjo uyanga koro an mane mabro tiyo ga fadhali sani ari kup Manchester tiyo amani kachi kura biro tachiwo to kapani kanye monego beni waketo aparo ni jopiny onego beni yiero jok marito to kakoro ng'ato nyisi ni ochulo manyiso ni kata tiyo ne jopiny ok obitiyo nikech sam enohala to kendo mano timre nyaka ne nomination emomine no kasa sama kura biro to confusion ng'eny kabisa ka to ne wawacho kata niya ochono ni nyaka jachama bed ga mana gi jok machung' ema nyaka bed ni officials to katiba to wacho maber ni officials okonego bed jochama koro dang' gimanjo oko to timnegi koseyiero to wacho ni wan koro wasedonje chama koro chama ni walinda nikech chama be nyaka bed gi ji office pesa michulo go kariti monam nikech mondo chama obed strong nyaka bed kata UDA gi magitimo ni siasa onge recruitment onge gi magitimo ka en siasa chalre to romre nikech kwa duogo seriously ni koro wadwa dhi onego beni kama bet tibiro mi convince ani wadwa ni donje ODM gimomi wadwa ni donje ODM en sera wa en kama ma wachi ni adieri udonjo na gimuwacho koro ka donje ODM tadonjo makata ja UDO biro ntanyise ni oyo nitie gimomi onatimo ng'owa na donje ODM to ng'ama chielo mabe donje UDA be donjo mane UDA nikech gimotimo ng'owa mokel but sani siasa mwagoyo en ni ng'ama nitiere kata kodhi ir sirikal ndiyo bro nyiso ni adhi mar maendeleo lakini achako gi mara waendelea kien mondo ana konga endelea kien ni neno ndalo moko mano senindo Washington jakomi no wache bunge ka monyiso speaker niya komiti mar budget midwoko ni no mi pesa state house mangato ka ngato omi 50 million ne modhi loso godo project ne mani neno ka komiti no bedo disbanded koro en gima timore no hala an gi penjo ka be uparno kang manyo ka kod party mar ODM ni nyalo biro temo yunge nade yunge yor chia mare VOJ nikech kisomo kaka jindiko nitie paro moro mabiro kane demokrasia madiere no chal ka gima en nono VOJ ODM osebedo sani karibu igni 18 osekadho yembe mang'eny ndi osekadho yembe kipogo gi KANU gi Ford Kenya ODM ni chama mosebudhie jowaipa nyalo wacho ni gibende ne gin ODM Kenya ndalo moko magiloko tadira makende mokwongo en ni king'iyo historia mag jogo mosetem riembe party nyaka nwabed gi katiba manyien okanenie moseriembi makoro ni ji odoke by elections ni koro ni jogi ogol mokwongo lweny makoro ODM oyawo ni giyawo gi serikand William Ruto gima dwa temo wacho en ni
Kani neno ande rito registry of political parties kaka ne timre ndalo Uhuru Kenyatta. Magi mora ma ne party mar Jubilee dwaro ne timo nang'owa ne timo negi. To kane William Ruto keta Biblia piny ni to party mokwongo chako yungo ne mane? Jubilee mar Uhuru Kenyatta. Ma Kenya kwanza ma William Ruto ma sign post elections deeds gi chama mamoko ming'eni ka to poko chopo sa monego bedni party ni ne wuok e Azimio to donje Kenya kwanza to nodhi register deeds ke nyisi ni registry of political parties pod bro timo gima Kenya kwanza kata William Ruto gi chama ne timo dwaro. Emomiyo process mar golo nying jogi e register mar ODM nyalo rito nyaka 2027. Mano mokwongo. Gidhi chamo gini wura. Chiemo tang' negi chiemo. Mane adiera makende. Mar ariyo, okaparie ni yungni mora dhi bede ODM. Mana nikech ji abich gi wacho no gola ng'owa i party. An gima bende anyalo wacho ni nyalo timore en ni ka higa ni dhi rumo onge joma biro bedie ODM motegno moloyo ji abich nikech gigi bende wan mna dhano gigi bende losa nikech samoro jogi nyalo kone adiera to natimo marach magidhi gitimo ng'owa gidog gibede piny gi party gini magi losi maji dhi mbele safar pod bor mano bende nitiere ang'owa nyalo timore. Mar adek en ni VOJ by partisan talks kata talks madhi mbele nyicha wawacho ka ni siasa ma 2027 bro lure machiegni gi gimitimo ang'owa e komiti mar Kalonzo Musyoka gi chungwa ni. So yungni e party mar ODM nikech ji abich gi okane. Erokamano. But possibilities mang'eny ni jogi pod nyalo biro bedie jo ODM molo jo ODM mamoko pod nitie. Roslyn, iparo ni buche mag NDC National Dialogue Committee ni nyalo biro konyo jo od buragi nikech jakomo wacho kanyo ni gi support wach mar National Dialogue Committee ni to jogi bende nyalo wacho in the spirit of NDC onge gima dang' mono koso tiyo gi sirikal of the day. Ing'eni sirikal to nyaka itigo nikech ka sirikal nitie to dedong kata jakom noromo gi Ruto seromo godi. Mano be en mana tiyo gi sirikal. Kata jogi be to be opim nini kata bunge kanyo pile wacho gania system ma wantiere godo ma sirikal onge opposition. Emomiyo wan gi majority and minority. Dong leadership dong wanda iriembo jike. Iringo gi jike gi bodyguard. Dong junet riembo jike. Manyiso ni gin ang'o? Sirikal. Koro level ni eming'iyo mani winjo ka jo ODM wacho ni kane wachung' ma wacho ni finance bill okwa support. Tidhi midhi itimo mopogore. Koro mano to kore mineno ka koro kanye malaino timang'owa opogore nikech ka chamo osebet mowacho ni mae kaka wachung'. To nego be ni chungi gima chamo timang'owa owacho. But okinyadhi wach kata sani ka buro dhi Kisumu to migosi William Ruto donjo Kisumu ng'ama dhi welcome Kisumu. En gavana Nyang' Nyong'o. Okobi wacho ni okabidhi nikech sirikal ni okwatimo ng'okwatigo. Nyocha en Kisii dong Simbarati ne ni kode kanyo mochako luwe kendo moting'o delegation modhi nene go. Koro gini wacho ni en a very thin line. Gima ne jogi okosogo ni chieng' mane gidhi mokwongo. Picha manogol cha. Nikech ng'eny gi sini osewacho kata wan wang'eyo nitie madhi godiochieng' to giwuoyo godhiambo to gidhi. Koro picha cha ema pok owuok ma ng'ato nyalo wacho ni gin ang'owa e iye kacha cha. To magi ne hap gi rach ni ne giwuok ok ginyisa ang'owa chama ne gidhi. Then moko thiano to giwuoyo be ing'eni koro be kaka iwuoyo. Koro mar ariyo be ing'eni gima chamo timo ni wacho ga ni charity begins at home. Manyiso ni kadi idwa kao disciplinary kata ne nyathini ichako gi nyathini mokong kapok idhi nyathi jirani. Nikech ko kichwero nyathini to jibo penjo ni ang'o migo nyathi jirani moingo ka kigo nyathini. Koro pani mane gima ODM temo wacho ni waluok odwa dala ka mokwongo.
ting'eni gigi te pod dok mane kaka nowacho kaka ne elections otim. Kane elections otim maber ma ng'ato ka ng'ato ne satisfied gi gima notimre. Nikech ng'iya ne period ma jogi odhini. En too short. Mok inyalo wacho ni noyieri kawuono, ni to kiny to ifwenyo ni ODM no chama marach koro idwa tiyo gi sirikal. Nyaka bede nitiere gima notimni momiyo iribel. Ting'eni moko bende mar attention. Nikech sama iribel no to chama wacho ni to ng'ane ni ang'o momiyo wiye tek, ang'o momiyo timo kama. Koro ang'o ma wanyalo timo mondo waduok gi machiegni. Nikech wuoyo miwuoyono tibiro wuoyo nikech ok mae ok mokwongo maneno ka ji chikore. Gine chik mar political parties ma 2016 gima notemo golo ne party hopping. Ma ng'ato kawuono ane chama ni kiny ine chama ni in ing'e jo ODM masani kikwano to osedhi e chama bich mochako duogo kendo ODM morwako gudu. Koro mane manyisi niya ng'ato ka ng'ato dhi gi sama odhi gi wave ka sani interest na ni ka tadhi ema. Koro ODM monego bed ni timo gimiluongo ni soul searching mondo giwach ni 18 years down the line iga ka iga sani waneno ka numbers mag governors dok piny, numbers mag senators dok piny, numbers mag MPs dok piny, mag MCAs ang'o ma watimo marach ma onego bed ni watimo maber mondo numbers gi otim ang'owa oduogi. Koro ka en kar nomination nikech waseneno machacha ne gitimo nyaka report ma report okele kachacha gidogo gin wuoyo the same things and you cannot do the same things and expect different results. Nyaka gimbe koro giwach ni let us take hardline positions mondo wache ni ndiyo nitiere jowa kata in VOJ nyabedo osiepna lakini kochopo kama koro niga miye ticket ting'iyo ni do you qualify ticket no okamiyi nikech VOJ en ang'owa en osiepna. Koro mane gima nyaka ng'in nikech kata UDA ni neno nominations ni neno kata joma dongo mane lware cross to iyudo ka ng'ama this ni kata toto ni neno ka nani Joyce Korir oyuak ka koneno ka toto joma ne dongo Charles Keterge noyombi manyiso ni iwe demokrasia jopiny owuo. Nikech ing'eni gima nwasiko kwacho kani chon jowane wacho gani miwa uru ticket wadhi wakony babago jakony lweny to nwacho ni seche kaka ne wadhi elections 2022 ne jakom ni serikal koro lweny mane nidhi go kanyo nikech koro seche kane en gima ne itimo ne jopiny ema ne miyo timo ng'owa iyieri. Koro wan gima wacho niya mondo ODM oduog ODM manochako cha nyaka giduog mondo giwach ni to ang'o ma jopiny neno marach nyaka giduog mondo giwuoge jopiny mbaka nyaka duoge grassroots kik bed ODM Orange House. Jarawilo wache maber ODM nyaka bed piny mondo gipenjre ni ang'o ma gitimo marach. MC makile lesho osebedo ka dhiro agenda moro maket kor gimotemo wachone manen ni ODM needs to rebrand. Exactly. Nikech ODM achiel an mna gipenjo ne nigi deputy party leaders ariyo Wycliffe Oparanya Governor Joho nyaka ne ji dhie yiero an Oparanya ni kende masenene gi ODM deputy leader moro cha nodhi kure koso nodar Kenya ka to sani wan gi deputy party leader manyien dong Simbarati no mi the vice chair so magi momiyo ODM soul searching magitimo no agenda mokwongo soul searching no nyaka gipenjre ni to ang'o miyo gima ne wan gode dhowa nopusore molal e yiero mar higa mar 2022. Anyalo paro kana penjo mbadi chieng' tich adek jomokalo chien to nowacho ni achiel kuom gik maginono gini ok none onge research mitimo gini kela ji to bet page tipenjo ni Roselyn nwamiyi tich makama nitie nade VOJ nwaketi in charge of agents ni kelo agents adi ang'o manotimre J Bonyo nwamiyi pes campaign pesa ni notiyo nade mayom jibru mako research to dong nyaka timre kama nondo e kaji koji cha ing'eni ya nyaku kungu dhiru kokwach niya notimore marach kama koro mbele wadhi timo mondo kikwanuo gima ne watimo to kuumo to onge higa achiel pok gitimo mano. Erokamano nyakwara Mugajwang' iwacho ni sama gisoko sirikal manitiere mar William Ruto gimbe koro nyaka ginonre giwegi ni marang'o momiyo chiemo manoted molos ni nochako pasore e mesa
koso ang'o manotimore Nyakwar Mgajong. Ma penjo maduong' ma bende oganda Kenya ka ma bende lo siasa mar Kenya temno no matut. Mopogore kod mano Nyakwar Mgajong, achiel kuom limburu mar yuto mar oganda luo en weche mag sukari. Kata kamano sukari ne osebedo ma kem kakedhno moko osebedo ka kelo yuto gi ber ne oganda ma ok e gwenge ma ipure tiang'. Ywak gi mulo lago osebedo ka nitiere ka piny owacho kokalo kuom migawo mochung' weche mag pesa yande golo paro moro e bunge mar piny Kenya mar golo oko gope ma bende ke mag niango ni go malawo na bilion 117. Komiti madundo mochung' weche mag pur kanyakla kod mar pesa osebedo kaluwore pinje ma opogore Kenya kama ngima kama ipure niang' kaka yo makende mar kawo pa jopiny e wi kaka dang ber sekta no. Juma mokalo chien bende riwruok mano mar Lake Region Economic Block ma okelo kanyakla counties 14 ne obedo kod romo Masinde Muliro University mar gomba kama to ere kaka dang watem bero sekta mar niang' e pacho ka. Winjana kaka jopiny mokwongo ne oloso kado kod weche mag pur mar niang' e pacho ka. Want March, Melil and Muroni. That has to be addressed. Where are these farmers going to go? Because that's their livelihood. Chemelil the same, Miwani the same. There has been in court, out court, in court, out court because of ownership problem. Government doing business and running factories is no longer viable. Whether you go to heaven or hell, it is no longer viable. I want to tell you, my brothers. Where is the sugar? Where is the Pan Pepper Mills? Where is even Sunset Hotel that was owned by government? Where is the African Tours hotels that were all over here? Where are the many things that? Where are the what is called the cotton industries? Government can no longer be able to do business and run those factories. We must let the private sector drive business in this country. We must leave government to make regulations, and not just regulations to stifle growth, regulations which are light touch to make sure that there is efficiency in the field. Mana kamano Nyakwar Mgajong mane en kaka weche ne obedo e kinde mabende komiti ma kamano ne en county mano ma Kisumu e yor choko paro mar jopur matimore ka dul mar AFA. Unyalo paro dweche malawo na 2 mokalo chien ne ochungo chenro mar rego mar kembe moko masanja nikech onge mar tiang'. Jokama anyalo paro chakruok mar Ramogi TV Trevor Mbija Wunyakach notimo feature moro mabende bernde matimo mulo fuond sekta ma sukari ni. Ogima jomoko osechieme osepuonje mang'eny to kata kamano ywak gi mulo lako osebedo ka nitiere. Sukari olokore gima koro kem kaka edhno. Niluongo ne lit kod mit mar sukari. Manen. VOJ kapod wan na Ramogi FM. Mbaka ni wasegoyo. Nyede nyanyinde. To gimomiyo gini ok dhi mbele en nikech nitie jogo ongoke moko manitiere opposition to gi sirikal malwetgi nitiere ang'o e wechegi. Gimomiyo kembe mag ji giwegi dhi maber ok ni en gi puro niang', ok ni en gi chulo jopur pesa ma jopur dwaro e sama owinjore, en nikech kembegi omo sukari mang'eny oko to giri package to giuse thurwa ka, emomiyo gin gi pesa mar chulo japur pesa ma gidwaro. Mano mokwongo. To gimomiyo gitimo kamano nikech nitie ji e sirikal to gi ji opposition ma godfathers gi ma protect gi, ma ka weche odhi matek titero wach e bunge to wakinde bende itero kes e court to protect jogi. Emomiyo gichudo maber, emomiyo jopur oherogi, tok nikech girego sukari mang'eny. Nikech ng'eny sukari ma giuso gitimo ang'owa giomo oko. Inyalo paro higni karibu 3 sukari mane makie yo kamoro Soni. Sukari ma processed e loche ne gidhi kanye. Mano mokwongo. Mar ariyo VOJ an e weche mag sukari tindar gi gik moko 4 mawacho. Kwadwa ni mondo kembe mag sukari mag sirikal oti maber. Mokwongo kapok oketgi e lwet ji giwegi, sirikal
nyaka many pesa maket masin manyien e kembe gi te. Sony, Muhoroni, Chemelil, Miwani to gi Nzoia. Kokiketo mashinde manyien to kayiem. Nikech mashinde mane rego 1970s, 1980s, 1990s. Ok gin machine midwa ringo godo ni gran factory sani. Nikech gichamo stima mang'eny to waste bende gigolo mang'eny. So nyaka many machine ma efficient. Matiyo gi stima matin, titiyo godo gi ji matin, to golo ang'owa products mang'eny. Mano mokwongo. Mar ariyo, jopur nyaka yie ni tiang' kodhi mane pidho 1970, 1980, 1990 nyaka koro iwerigo. Nyaka many variety mar kodhi mar tiang' manyien machiek piyo. Wae higa achiel dweche aboro. Wae mano. Wang'e ni to dweche auchiel to tiang' osechiek, ong'adi, otere factory. Jopur nyaka embrace mano. Ka gitimo kamano, to gibro yudo ka pesa michulo gibedo mang'eny, to pesa ni bende biro on time. To kiketo pesa ni te puodho, tirito higa achiel gi dweche auchiel, ni eka bet tiang', tidhi chaki rito pesa ni dweche higni 4, ok bi konyi kaka japur. Nyaka imany gimiluongo ni fast maturing cane variety, to gintie pachoka. Kesref ne nyicha nitiere, Kesref nitiere. Mano tijgi timo nonro. To gisetimo, anyalo paro, Evans Kidero kane CEO ma Mumias. Notemo timo gimoro, to mana siasa bende manoketho. Tana River ka, mane giwacho ni gidwa pidho tiang'. Kodhi machiek dweche auchiel. Tana River ka. To siasa nodonje mano tam Mumias ni kik tim mano. Nyiso ni varieties go nitie, ji osedhi Kenana South Sudan ka. Matimo mano. Mosomo mobet kuro ndalo dweche buora. Moduogo ka mondiko ripode go nitie. Otim gi atim. Mar adek, piny masani, kambi marego sukari kowuok kuom tiang'. Ok onego bed ni sukari ni kende migolo. Mondi los pesa mang'eny ne japur, manye products mamoko. VOJ, ji nyalo bedo nong'eyo, kata ging'eyo to ok gidwa noketie tim. Ni bagas mowuok kuom tiang' cha, inyalo loso godo karatas. Ni ethanol wuok kuom factory mar sukari ni. Ni stima inyalo generate kuom ang'owa factory mar sukari ni. To magi gik makitimo, to ka japur no kelo tiang', to ng'e ni pesa modhi miye ok wuog mane e tiang' kende. Kalatas nitie mibro losi, stima nitie mibro gol, to ethanol bende nitie mibro timo ang'o mibro gol. Products karibu 5 mang'eyo mawuok e tiang'. So ka kembe wagi nyalo kawo magi, to gibro yudo ka gin gi pesa mang'eny, to gibro timo gimogik e plan nani. Mawacho gani, chul japur pesa ne samo winjore to pur tiang', obro bet no morogo, obro tiyo matek, tibro yudo products madhi migi gi tetetetete kendo. Atieko. Irukamano. Anyi kenya nyalo paro ka ng'iyo committee, ka ng'iyo LREB ni, ing'eni ne wan gi sugar industry stakeholders task force report. Mane governor Nyong'o, ex-governor Obado, mane nitie committee mar puro, Paranya ne chairman, Paranya gili Munya, ne co-chair. Ne co-chair. Magi te osetimore. Endi Obuocha the late nobiro gi privatization committee gi wuotho gi choko pa jopiny. Giko moko osetimore sekta mar niang' ni. Mang'eny malich. Sugar Bill 2022 pod odiedo ka ok wang'e ni ochopo gi kanye. Emmanuel Wangu. Koro japur mar niang' penjo ni to gini okete kama chalo nade. Gin kiwinjo ka giwuoyo, they are very passionate about what they are talking about. To kendo gini litnegi kabisa nikech ma ne en liumbru margi mar yuto. To chal ka gima koro idwa kethe aketha kama. Ing'eni VOJ pod waduogo mene gima nowacho niya, aparo ni Kenya kinyalo timo audit mar task force kata policies ma osebet godo. Tapa ni Kenya nyalo bedo namba 1. Ka wachako gi mar 1965. Mar Tomboya Giri. Mabe na winjo ing'eni nyocha kana ng'e ni kara nondike ga gi Kibaki. Kapode Makere. Kapode Makere. Koro ing'eni wabere ndiko kama
to waber, research waber, to documents gi, gather mana dust. Mondo implementation bede, kanye mwa inyirega. Temineno kata pinje moko kaka Singapore, Malaysia, gine mano ka blueprint marwa. Sani koro kwanya kata chope kumaginti. To wanto, watimo gi kendo warieka ina. Watieko, to wakao document no tiketo kanyo to rumo gi kanyo. Sani bura mano timreno. Kineno weche mane giwuoye. Weche maber kabisa. Achiel kuom gima giwacho ni gidwaro sugar development levy. Mamae bro konyo e development mar cane. Ingeni sani kineno commercial sugar farms kaka Kabras, West Kenya gini. Sani gine magi kao cane. Chon mane Mumias nitie, Mumias ne chulo jopur mondo develop cane. Koro ne bedo part of development mar cane. Kandalo mane Mumias ochako bet gi tungni. To West Kenya gine makoro ne dhi to nyiewo develop cane ma Mumias osegine no timiyo jok ma uso jopur pesa mang'eny. Koro ng'ato ng'iyo to wacho ni weya mondo atim ang'owa ausne West Kenya ka West Kenya miya pesa mang'eny. Mar ariyo nitie gimoro ma jogi kodhi kao tiang'. Kar mondo pim tiang' e puodho. Iwinjo. Itere factory. Ingeni nitie spillage. Kapok ochope factory. Koro gin kar mondo gitime factory itim e puodho itere factory. Koro yudo ka nitie tiang' miwito mang'eny ka. E korio. Mar adek gima Bonyo wacho ni nyaka watim reforms e sugar sector. To mano timre ni nyaka equipments magitiyogo nikech factories osebedo igni. Manyiso ni sani mondo obed efficient, mondo output obed mang'eny, malo input. Then nyaka mano be lokre. King'iyo sani joma puro tiang'. Wan gi ji madhi 400,000 ma contribute to 90% mar jok matimo ang'o ma puro tiang' factories abich ma wachogi. To gin small scale. Koro yudo ka joma timo large scale gin mana ji 10% ema timo large scale. Ting'e ni production ma Kenya mzima mar sukari en 700,000 annually iga ka iga. To demand marwa ma wan wadwaro to 1.1 million. Koro yudo kama kotimre kamae, temi yudo ka koro joma wacho ni nigi connection gi koro dhi kelo cheap sugar. Ndalo moko ne wasepenjo kania kidhi e supermarket sani ibro yudo ka nitiere Mumias norego mogi karang'o. Kata ka Covid poko chako. Koro kidhi mano temi yudo ka kara koro mane manyisi ni wa flood cheap sugar to mano hinyo jopur. Nikech koro mano japur kar mondo kata ko puro factory ko kawo mondo chule en lweny. Koro ana bro puro nang'o kaketo input, aketo gigate maketo time na mondo koro ayud chega ni mondo ater nyathina school kata tim go biashara moro onge. Serikal owuon oketo taxes mani malo kabisa. Emomineno kasa ninyi wacho ni kembe abichgi. Deni magin go mar serikal en bilion 65. Koro to serikal osebet ka wacho niya wandike, wagole. Ting'eni en mana sama buro dhi kocha. Kata in nyochi nene budget be ni neno kamano wacho ni my right of debt mar sukari. In fact, one of the commissioner panel legal representative mar KRA nyocha nitiere committee mar finance. To ngiso gini chik mar finance act otwelweto kwanya timo wacho no. Koro to mano gima ne wawacho kata kapok finance act no be enacted. Mane wawacho mabenia kanitie gima ma jonagi nyalo yudo kata jo Western Kenya nyalo yudo en ni sirikal oketo debt ni mondo miyo gole mondo owe inyo jopur mar nia. Koro kama sirikal osebetega mana kapile wacho ni wabro keto to getim. Koro chal ka gima ukelo hope mar jopur basto kochopo kachicha to wacho ni koro ing'eni koro ang'owa pesa onge. Machielo gima timre ni zoning onge magitimo mar tiang'. Onego beni joma puro tiang' bedo gi zoning ma kata ka gine
konyo kata gi spillage mar nini no nikech ka koro trucks obiro kawo to yudo ka kidhi kama e zone ma chen koro kae kar J-Bonyo tinge maber ni kae mopure minyalo access roads beber midhi mikau tiang midhi koro magi gik ma king'iyo to yudo ka ntiere gik mang'eny ma jopur yudo matek tingeni mana kaka J-Bonyo wacho some by products mawuok e tiang machielo ni neno ndalo covid dongo factories ge mane timo disinfectant mane miyo mane loso koro mano is a by product molasses mawuok no in fact mawuok ni en quality sani ngeni tinde jigolo molasses Uganda to molasses kigolo Uganda en cheap no Tanzania kigolo Tanzania en cheap molo kinyiewo maieka koro yudo ka jok maloso kong'o sani koro yudo tingeni mano gi smuggle nikech be ok odonjo e rut malong'o koro pesa men nikech gimbe gidwaro cheap products koro magi ema ka sirikal ong'iyo maber kaka ginyalo konyowa to mogik to en weche court cases osebedo mang'eny kabisa moko kwanyalo yudo alternative dispute resolution maka nitiere to wacho ni wabed piny mondo wanene ni to wanyalo wuoyo nade nikech magi to kembe mag sirikal nikech paro kanyo ka gik mane Fernandez Baraza ne wacho achiel kuom gik mane wacho kanyo ni wabed gi miluongo ni Sugar Arbitration Tribunal manyalo ng'iyo buche ma omulo sekta ma sukari ni koro yalo gi yala mok gidhi e court nikech sama gidhi e court no giyware to joma hinyre to jopur bas to koro ing'eni sama jopur ok nya puro cha to manyiso ni be onge roken jopur bende giriwruoge mang'eny kidhi Muhoroni kocha jopur nigi riwruok kidhi Okone gin gi riwruok koro mage monego beni bedo harmonized koro mage monego beni bedo harmonized ing'eni chakre gi factories ka factories gitiyo ji winjore samo gitino kata ka giwinjo ni pesa wuok ne Chemelin to ji te koro penjo mana mar Chemelin to no wuok erokamano adoga fwenyo ni kare siasa ma sukari ne omit ne ja siasa mamanyo kom especially koma duong' ne nikech kibiro Soni tibiro wacho ni kaka in gi plan mar chiro Soni tiyiero wuod gi chairman ma Soni awuoro mako inyalo thiedh wach ni to kamoro gima gigo siasa nyalo bedo maonge wach Charles ne wacho ga ni ng'ama ofuwo chiemb ng'ama riek wach mari mogik senior panen mara na kwayo ne jowete mowinjowa kendo moneno odiochieng' ma kawuono erokamano gi hayo maber e jumani walamo negi ni gimoro amora mane gipango ni gidwa timo mondo Nyasaye otelnegi erokamano ahinya ubed kodi Roslyn je an katieko to ntiere wach moro mane ng'ato nyisa ni wasayi udho nyise jo kaka wanene wach mar pesa ma jodongo awinjo ni pesa ma jodongo no kata joma nie list ok jodongo monego yud pesa kichopo kacha to yudo ka chief assistant chief nitiere gi list ne sani koro gigore nyaka gi joduong' gweng' manyocha tiyo ka volunteer makoro sani sirikal dwa miyo pesa koro sani giyiero jogi manyien ema mondo giketi obed kuondego mawinjogi koro aparo ni kamoro amora ma gintiere ing'eni sama imayo jaduong' pesano to be pesano konyi ka ng'ato dhi mayuak ni in koro ibet indiko list ma alternative tigine ok ber koro kik wabed joma mimadhi ka pesa obiro to mi jok motimo ang'owa moyudo pesano to katieko to gin jo Nyakach manchochung' kodwa ne ineno ka gipako Ramogi kabisa aparo ni kagiwuoyo kamano aparo ni mano landre kamoro amora koro nanyisogi ni abo gonu wero kamano kabire Ramogi ni uwinjowa maber erokamano ahinya koro Mgajwang' ne wanyalo dhi nyime kata kamano iwacho ni gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed mana kod giko mare erokamano ahinya kuom kawo kinde mari mar bedo piny ka ichiko iti kendo iwinjo chenro ni kendo ka inene achiel kachiel kokalo e wang' jowi mari migeno mar Ramogi TV pod wageni mokalo bed mana kete ka pod waikore mathoth riti ma kawuono kwe ma Jehova Nyasaye obed kodi erokamano kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai
ng'eyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha. Ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo, tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon. Radio Ramogi. 20 years ago, a vision was born. You have made us a lifeline to our culture, traditions and heritage. We at Radio Ramogi extend our heartfelt gratitude to our listeners and the incredible team that has poured their hearts and souls into making us who we are today. Together, proudly, we will continue to be Karchun Jaluo. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Ukosingo shampata wangu yuko wapi uoni mzuri twaendana ukosingo shampata wangu. Ukitaka kupata sikiza kodi ya Ukosingo, tafadhali bonyeza *487*79#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Gisechegi anone gatima. Nikech bangi madwa timoni okabo yudo thuolo mar tingo gimarach ki. Mae en chocolate, to mae mar mamwa mantiere malo kacha. To chocolate mapara en odhi weyo ne waya maserat. Natemo matek ahinya, to amrito dhi adhiya. To kata ka jaga nyathina otemo matek machal nadi, ok ane ka en odhi duogo ka. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Nyakora mugejonga geno no kinyi mari dhi mbele yo makare gi thuolo ni mana kaka iseneno wadonjo e kidieny mar mbaka oromo kinyi makawuono chenro mar mbaka oromo nyakora mugejwanga kinyi makawuono mbaka mabende wadwa goyo tudore kod arita e apaya ma en kaluore kod masira mag apaya mabende timore mathoth ahinya mabende nyaka sani ji moheo kata madirom 20 osewito ngimagi e masiche mopogore opogore mag apaya mabende timore gwenge mopogore opogore pacho kae gisani e kinde mabende derepe riembo e apini magwa ma pacho kae onego bedni giritore e yo machalo nade onego bedni giriembo wanyalo wacho ni giriembo e speed e kata ng'we irititi machalo nade kalore ni gisani nitiere gwenge moko ma koth chwe to bende nitiere koth mar El Nino mabende geno ni biro e pacho kae kochakore dwe mar 10 derepe kinde magitiyo koda apeni mantiere pacho kae onego bedni giriembo e ng'wech mar speed mane mar mondo mi giduok pinya masiche mag apaya mabende nenore mano e pacho kae kamino nyalo wacho ni e thuolo mar ndalo 4 mokalo ji mopogore opogore osewito ngimagi ka ntiere kod masira mar apaya mabende notimore tarik 7 dwe mar 9 higani mano e gwengego mag Ndi mayudore Voi e county ma Taita Taveta kama bende nyaka sani ji 14 osewito ngimagi e masira mar apaya to ken mano kende bende nitiere masira mar apaya moro mabende notimore e gwengo mag Londiani mane wang' apaya ama Nairobi kochomo Kericho mago duto gin masiche mag apaya maponono ikelogi wanyalo wacho ni kaluore ni derepe moko riembo e ng'we irititi kata kamano mago gin masiche mag apaya ma obila pod timo negi nonro mar mondo mi oyangi ni to en ang'o mokelo masiche mag apaya makamago kata kamano okinyi makawuono wantiere kai mar mondo mi watiegre ni derepe kinde mabende gitiyo kod apeni magwa mantiere pachoka onego bedni giritore e apaya e yo machalo nade to in kaka jawuoth e kinde mabende iidho gari kidhi e wuoth onego bedni kata ratiro mari en mane gari kacha ponono ka dereba riembo e ng'wech ma tek ahinya ber kigolo duondi mar mondo mi ponono igeng' masira mora manyalo yudi ka intiere apaya kacha mane momiyo kinyi makawuono antiere kod jalonya e weche mag arita mar apayo mano owuor Otet mabenda biro bedo katudora kodo achiel kachiel kokalo yor Zoom mar mondo mi watwa kode opuonjwa ni onego bedni waritore e yo machalo nade ka wantiere apaya kacha kaluore ni masira mar apaya en gino mabiro apoya nono to kata bedo no biro apoya nono to en gino minyalo geng'e kaponono derepe owere kod ng'we airititi inyalo geng'e kaponono gari maringe apaya kacha otimne services mabere kinde mapok ichako wuoth mora tineno ni gari mitiyo godo en gari manyalo chopi kuma idhiye maonge ng'ikruok mora to in kaka jawuoth bende inyalo neno ni ritori apaya kacha yo machalo nade ka dereba riembo e ng'we airititi to kikiling' thi gol duondi ka bende kinde duto iwacho ni duondi ema nyalo reso ngimani kigo koko inyiso dereba ni an ok adwa ni riemb gari kamano riem mana gari mos tekne ni wachopo kata wachopo kwa leo to ber kwa chopo ka wangima anyisi kanyana bro bedo katudre kod owuor Otet achiel kachiel kokale yor Zoom ka bendo riwore kod okinyi makawuono ka intiere Qatar owuor Otet ichiu nade akeka sani nyalo nyiso ni kuma intiere Qatar ponono kendo kinyi ang'iso nen sadi machiegna hinya twak mar okinyi makawuono intiere nade owuor Antie maber achio maber amiyo nying Nyasaye duong.
Qatar en saa 4 gi dakika 18. Aparo ni wayomre mana gi sekend achiel. Wanana gi saa kaka maungo pinywa mar Kenya. Agoero kamano maduong'. Erokamano ahinya machiegni ahinya kuom tudri kodwa e twak okinyi ma kawuono. Nyakora Mogi Ajwang', in bende kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono inyalo tudri kodwa kindikonwa, ichwalonwa ote kata penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok ma en 236000. Facebook kacha ibiro yudo wa live kaka pile, Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, Twitter handle mara ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochaka yanga twak mar okinyi ma kawuono owuoro teta no kwadong' mana kod thuolo matin ahinya, kata kamano thuolo mwantiere godo matin. Adonwa puonja jogo maneno okinyi ma kawuono yore makare mag ritruok e apaya. Kwachako mana twak mar okinyi ma kawuono, in kaka jalony e arita mag apaya, ang'o mathoro kelo medruok e masiche mag apaya, kata ang'o mathoro kelo masiche mag apaya ahinya ahinya to e yorewa kata e nderni magwa mayudore e pacho kae owuor? Gino makelo hinyruok en koso ng'eyo. Ng'enywa riemba ndara lakini wakoso ng'eyo. Nitie ga gimoro mwaluongo ni driving license. Lesson mamiyo iriembo, wacho ni oyieni riembo nyamburko aina ni. Iyudo ka ng'enywa yude e yo mopogore opogore, yore magalagala. Nitie jok moko mani kode to be kata nok gidhi e skul. Ng'enywa riembo nikech riembo nitie. Ajawacho ga ni kanireme kwan, riembo mtoka bro chandi. Iyudo ka dhano en ng'ama concentration mare en gimoro dakika 12. Tok dakika 12 mondo ng'ato ket pache gimodwa timo no bedo ga matek kabisa. Tiyudo ka ng'enywa dwa ni wariembo, wakawo riembo mtoka kaka lony, anyalo riembo, anyalo wuok, adwa dhi Kisumu, adonje mtoka Nairobi, ariembo nyaka Kisumu. Nitie chenro ma ng'ato nyaka bedgo kapok oriembo. Sani wachomo sipuku, bire dweche machiegni, koth osechako chwe. Nitie kaka iriembo mtoka e koth, nitie gik matimre, ong'weng'o kobiro, nitie tache miyawo. Koth ka chwe, nitie gik manyaka ang' nitim eka iriemb mtokano bichop maber. Ng'enywa chopo e safar ma wan go nikech hawi. Ok gichop ni gilony riembo, gichopo nikech Nyasaye omiyowa hawi, Nyasaye omedowa ndalo. En hapa na ariembo ba wuok Kisumu nyaka Kitale, ariembo ma wuok Nyabondo nyaka Migori. En hawi nikech king'iyo chenro gi puonj miketo mondo ji oriem okoyot. Higa mokalo nyapuonjo derepe mag bas 7,700 Qatar kaendi manyo riembo e tuke mag adhula. King'iyo puonj manyo wamiyogi, gin jomose riembo higni mang'eny, lakini king'iyo puonj manyo wamiyogi, gin giwegi giduogo ginyisi ni to karana kia riembo. Ineno ng'ama riembo mtoka matin en gi okiyo adek. Nitie okiyo moro e iye ka, nitie okiyo mar kor jariembo, to nitie okiyo mar kor jaabiria. Kata sani jawinjo mawinja kapenje ni chenro mar ng'iyo kiyono dhi nade, gikia. To Owuori wacho kanyo ni ka ng'ato pok ochako riembo onego bed ni nitiere chenro ma ng'ato onego bed ni luwo. En chenro mane ma ng'ato onego bed ni luwo mar mondo miye kone ni obedo dereba makare ma kochopo kata e apaya kacha kata komiye nyamburko to riembo maber mochopo kumodhiye ma ok okelo masira moro amora? Adwa kuongo wacho ni ng'eny derepe ma wan ge ndara okete pachgi ni riembo matek. Riembo e ng'wech mamalo en riembo maber, ok en riembo maber. Golo mtoka kowuok ng'wech mar 0 nyaka 80 inyalo kawo sekend 5 kende, lakini chungo mtokano kowuok e speed mar 80 nyaka 0 bro kawi saa. En gimiluongo ni physics, en gimiluongo ni kwano. Kokigoyo kwandi maber to kibiyude. Mar ariyo,
ng'ato wacho ni ong'eyo riembo, odonje mtoka moro amora. Okia kaka brek mtokano tiyo, okia kaka angle magari no goyogo kona, okia. En ong'eyo ang'eya ni ma automatic ikete DTD. Kidwa kalo ng'ato tikete S. Okia ni sport mode S. Iketo mana sama kori how mia. Ka gari oseyudo pressure, gari oseyudo muya molong'o. Monego koro kila tielo oyudo teko mare mar mako lo mondo dhi. Iyudo ka ng'ato ji timo gik magalagala, especially koro kuma wachopo wariembo automatic gi. Nitie alama mag ndara. Nyocha ng'iyo ka derepe gomo ka giwacho ni idwa tim nigi retesting. To ne nitie video moro mane jo NTSA ogolo ka driver kia kata kia alama mar ndara ni ominang'o. En gima lit kabisa. Konyisi ni bump ahead, tikia ni bump ahead ominang'o. Ingino mana e ng'wech mar 80 idhi chwado bump no titing'o ngima ji. Idhi ng'ielori, idhi hinyri, wabro iki, ngima bro dhi mbele. En gima lit kamano. To kapod wantiere twako kinyi ma kawuono wuoro tete, wacho kanyo ni ng'ato ponono en donje gari to koseneno ni gari en automatic to ng'eyo ni ero chaka riembo kamano. Nego bed ni ka ng'ato pok ochako wuotho, bed kata inya to derepe mag geche mating'o ji e wuodhe maboyo, kata mago mabed iluongo kanyo ni PSV, kata bed mago mag ji giwegi. Bende waneno ka moko kuom gi bende thoro bedo ga gi masiche mag apaya. En ang'o monego bed ing'iye gari malong'o kapok ochako wuoth moro amora? To bende wacho kanyo ni nitiere kaka ng'ato nego bed ni riembo ka nitiere ka koth chwe, kapo no nitiere kata luoch. Ang'o monego bed ni ng'iye gari hie kapok ochak safari, mapono no ko ne ni gini ok ni kare, to wuoth makamano ok nyal dhi mbele. Wan ga gi tieng' adek ma miyo masira timre. Tieng' mokwongo en gigo ng'ama dhano ema kelo. Mar ariyo waluongo ni mechanical, mtoka ema kele. Alafu mar adek en environmental, alwora marwa. Ka wang'iyo mechanical, mtoka owuon tielo. Tie mtoki nyaka irangi. Ng'eny mtokni ma waringo go tielo oserumo. Kinyiewo tielo molos bokawo higni 7, ok ichung' kuma ber, tielo nyalo muochni sa asaya. Kinde ka kinde ka ajali masira otimre, tiwinjo ka ji ywako ni brek ochot. Nyaka ing'i brake pads magi, nyaka ing'i nyalo mar mtoka miriembo no chung'. Be bregi ber? Inyalo paro homeboys kano nego ji Fort Tenant. Dereva moro notamre bowacho ni gari no brege ok ber, to jaduong' okawe. Nodhi bong'ielo ji onego ji mahao 67. Kiserango mano tielo, nyaka ing'i mechanical state mar mtoki, nyaka irang. Ing'eni sani wachomo sikuku, ji osemanyo pesa, ji dwa dhi kawo kahaya. Ikelo ni kahaya ka sani oseleo. Ionge time midwa dhi go ka mechanic mondi nyise an onge chieng' mabro riembo mtoka. Mekanika na iluongo ni Moses Opalo. Obro ng'iyo mtokano ndalo 3 kapok awuok. Bonyisa ni boriembe. Onyisa ni gari ni ochung' maber, in wuoth maber idhi. Dhi Kisumu dala iduog maber. Tabro dhi kang'eyo. Ng'enywa riemba mtokni nikech wayudo wakia kata mechanical understanding mage. Kiwuok kata ni Nairobi ni dhi Kisumu, amiwuok Kisumu ibiro Nairobi, idhi kale climate mopogre, nitie kwend mong'wengo, nitie kwend makoth, nitie idhi idho gode, nitie kwend midhi ridri. Ka ng'ato nyalo nyisi ni gari otamre mako brake, ten gari ma manual, inyalo duoko gia, kata automatic inyalo duoko gia piny. Lakini yudo ka wan wakaoga ka wani oyot, isedum, iseidho, idhi. Isedum, iseidho, idhi. Iyudo ka kata ajali manyotimre
Mlima Kiu gi Voi gini gi. Kuma masira no timre, kata in Joyce kwadhi kodi bichung' tibro penja ni owuor gini otimre kanade. Nitie gimolongo ni complacency. Dereva nenre ka gima ndara ni akale pile. Experience no opogre ga. Katikale kawuono, iduogi kal bang' dakika 10 opogre. Kumikale ja apiko ni, okibikale ja apiko kendo. Ibro kale either mbele ama chien. To gigi duto, tiga mondi kapok ang'adi. Gin gik ma wakao gi mayom. Nitie ga gimoro ma iluongo ni peripheral view. Katimo lweta kama, tang'i, aneno lith lwetena ka sude bath wang'a ka, tang'i. Kidhi ng'wech, gik minene bathi tin, tiyudo ka ng'enywa waketo geno ni ng'ama riembe speed mamalo e ng'ama ong'e riembo. An ng'ama riembe 80 kata 70, mane ng'ama idho mtoke. Nikech kata kotuomo dhiang' e Narok, ndara ma Narok, ok wabi hinyre. Kata kwa hinyre to wahinyre matin. Lakini yudo ka ng'ato riembo e 160, ochwado bump to gari idho ka ndege. Gari kanie wi yamo ok digo kona. To gigi duto mabendi wacho ni ng'ato onego bed ni ng'iyo yo makare kapok ochako wuoth. Wati kata kod ranyisi onego bed no ng'iyo kapo nono kata wiper mare mar gari tiyo yo makare, kata tires mabendi wacho kanyo ni geche gari seche moko sering kode kata higni 7 to poko change kata lock tires ma kata tiles mage. Onego bed ni gigi kata servicing mar gari itimo e thuolo maromo nade kapok ng'ato odhi kata wuoth moro mabor gi gari machalo kamano. Onego bed ni derepe ng'iyo chal duto mar gari margi bang' thuolo marom nade mar mondo mi wageng' masiche mag apaya mapono ni kelo kod pono ni gari kata tires ne mericho kata pono no brake ochot. Service mar mtoka ing'iyo ga gi kilomita. An mara timo bang' kilomita 5,000 kamane kaka ondike manual ne. Lakini sasa man gi wuoth atimo charity drives mang'eny, ariembo ka jiwo ji mondo tigi ndara maber. Ariembo mang'eny. Awuok Busia adhi Mombasa. Kapok awuok Mombasa, nyaka ng'ato ng'inago, mechanic nyaka ng'inago. Ang'eyo gacha. Seche moko awinjo ka okoso ngufu. An ang'eyo gacha. Ka awinjo ka okoso ngufu, dware ni nitie gimomiyo okoso ngufu. Nikech sama abiro kode en maber. Ang'o momiyo okoso ngufu? Ang'o momiyo got moro aneno ka gari odwa twenyre ahinya e godno. Mago gin gik manyaka ng'i. So daily check. Kapok awuok gokinyi, nyaka wuoth alwora mar gari no, nyaka ng'i e bwo gari no. Ibro yudo ka mo moro ton, pi moro chwer. En pi ang'o? En pi AC? En pi mowuok e radiator? To mo maleny ni, oleny kowuok kanye? Leakage ni owuok kanye? Iyudo ka ng'ama riembo mtoka ma manual, brake fluid leak ga e master cylinder. Chopo kuma koro kinyono to gari moke gi achiel, brake ok ti. Koro gin gik ma nyaka ing'i gi pile gokinyi. Nyaka irang pi mari, nyaka irang ka tache nitiyo, nyaka irang ka wiper nitiyo. Ng'enywa fwenyo ga ni wiper ok ti ka koth osechako chwe. Ng'enywa fwenyo ni taya ok liel ka mudho osechako donjo. Tisebet gi gari ni. Ng'enywa realize ni indicator ok ti. Seche moko iketo indicator tineno komiel moloyo, onego bed no miel mos. Yudo komiel mang'eny, matiende ni nitie bulb achiel mowang' ama nitie kuma waya moro ng'adre. To sama waya ni ong'adre, nitie short. Waneno mang'eny Thika Road ka mtokni muoche mach, mtokni liel. Wakia gimomiyo, nikech ok wakao aikruok marwa sama wadwa riembo mtoka. Ng'enywa chiewo gokinyi, imadho chae, tidonje gari, to ng'i, gari omor, tiwuok. Kendo godhiambo, iduogo. Onge ng'ama ng'iyo.
Ato sani wang'eyo ni koth osechako chue gwenge mopogore opogore e pacho kae, to bende jogo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae osewacho ni koth mar El Nino biro bedo ka chue e pacho kae. Derepo onego bed ni keto ikruok mage ahinya to geche magi to onego bed ni giriembo nade e kinde ma koth chue, obed ni koth ochue maduong' kata koth ochue matin. Derepo onego bed ni riembo e yo machalo nade, kaluwore ni seche moko waneno ka koth ochue ndara nyalo bedo makier kier, gino ma bende nyalo kelo masiche mag apaya. Nitie gima waluongo ni hydroplaning, kier e wi pi, kier ndara bedo mapoth. Namba achiel, wang'eyo kwend ma mfula mar pi bete mang'eny. Ndalo en Nilno, ndara moro ma Suswa Narok ni jayiech ga, ojapong' ga. Wang'eyo ni River Yala pong', River Nyando pong'. Wang'eyo kwend ma pi muomo wa. Namba achiel, kapok iwuok, temie manyo information mar kumidwa dhieno, to ndara no achal nadi kawuono gokinyi. Nitie a lot of Twitter handles ma miyowaga updates. King'iyo, nitie WhatsApp groups, nitie Facebook pages mang'eny. Jo truck drivers gibro nyisi ni wan wamoko ka nikech mbele kucha pi omuomo. Namba ariyo, ka koth chue, gimoro amora nyaka lokre. Speed mari, neno mari change, olokre. Iyudo ka nitie dongere moro ma ji wacho ka ni blind driving. Blind driving tiende ni inyalo mana neno mita 10, lakini riembe speed mamalo moloyo mar kumineno. Iyudo ka kinungi gokinyi, ong'weng'o mako piny matek, piny rachar. Lakini ng'ato dwaka liga riembo e 120. To ok onyal neno kata mana mita 20 no, kendo dhi 120. Oriembo kopore, opo kochope bambo, opo ka gari moro ni mbelene nochwado kowuok chien. Koro riembo kinde ma koth chue, make sure ni fog lights magi tiyo, make sure ni wipers magi tiyo, to mahie ok ochuno nyaka ng'ato riembe koth. Sama koth chue, ji moko tache, onego mok fog light, to gimoko tache, giketo hazard. Taya kimoko, to droplets, ton mar koth no, timoga gimoro miluongo ni refraction. Kikao glass bisoyo pencil, tineno kobet kama. Kagimotur. Koro light ni, ei pigego obedo ga reflected mondo chom piny seche moko chomo malo to charo wang' ng'ato. Tipo ka ng'ato riembo kochomi to iwuoro ni ng'ani ok neni nadi. Koro gin gik ma wanyalo chungo. An ka koth chwe mang'eny to kabisudo, abo manyo kuma nyalo chunge gari, tarito mondo koth odog piny. Alafu nitie derepe moko moamini ni nyaka gimuom mufula. Pi nigi teko bro ting'o mtoki ka box mar kibrit. Ibro nego ji. Koro koth biro, dhano mondo ikre. Sasa mitieko safar e koth, ter mtoka mondo luoke ka wash. Chung mtoka, kiny gokinyi birang buo mtoka. Nikech sama pi ringo cha, pi ting'o gik moko, nitie gik magwaro buo mtoka, nitie weche manyalo chot. To wayano ing'ene mtoka mondo omi signal. Kochot, to negirange. Dashboard mari kaka jariambo, tache mamilgo, ok gin mari dadi. Kineno komil, tiriembe pi. Gari wuoyo kodi, chik iti mondi winj gachi. Ilero kanyo makara ahinya. Joneno magwa moko be naneno ka chwalonwa ote kaachiel koda penjo mopogore opogore kokalo namba mar 236 kama bende kaachiel kod Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Ka bende ng'ato wacho ka ni nyalo nyiso driver ni oriembo matek, to driver moko kia wuoyo obiro duoki marach machuno ni mondo iling. Mano ote mako kale namba mar 236 Facebook. Kacha bende naneno ka joneno magwa moko twak kodwa kanyo. Ka bende nado puonyo rachuonyo bende wacho ni rito apaya onego watang'e ahinya, hasa
wacho ni kotudore kod wechego mag ng'we airititi kata overspeeding, wacho kanyo ni should be controlled. Nyaka sani kwachako mana kod wachno, mano mar joting' mar jowuoth ahinya to mago ma idho geche mating'o jowuoth e kinde ma gidhi e wuodhe mopogore opogore. In kaka jal moidho gari, intere kod ratiro mane e kinde ma idho gari ponono en gari miriembo e ng'wech ma iriembe e ng'we airititi kata driver overspeed, jal moting'e gari onyalo konyo nang'o ponono e geng'o masiche mag apaya? Mokwongo derepe kale mapek. Kiwacho ni derepe kale mapek, gikale mapek nade? Iyudo ka ng'ato owuok Kisumu obiro Nairobi, odok gi garino, pok oyweyo, to nikech en Edward, kineno koriembo ni matek, Joyce, nitie kaka inyalo wuoyo gi ng'ato bobe oneni adier ka ndi tatimo makosa. Kigona koko, dereva en wuon ng'ato, en jaod ng'ato, en min ng'ato. Kigone koko to kubi winjre. Kata sani kwachako nwa wuoyo tagoni koko, ok wabi winjre. Nyisa ni omera, gari ni indiyo lakini ng'wejni ni malo ahinya. Inyalo duoke piny. Obro penji ni nang'o. Nyise ni an ga gi luor, anyalo poka go nduru. Iwacho an ga gi luor ka gari dhi matek naseyude ajali, koro anyalo goyo nduru, koro in ikonya, itera kuma dhiye, anakonyi nenda chulo. Koro kiyie to terwa tera mos. Iyudo ka tij dereva en tich ma ji ochayo. Gin ga jomoko somo, mane gimiya ji wachoga, lakini kika uondi sani derepe osomo, kata jok mapuonjo ka nigi masters degree, PhD, gibiro mondo gipuonj gi riembo mtoka, nikech ji oyudo ni riembo ni en ngima. Nitie thin line, kitugo te kakitho. Tiyudo ka dereva ma riembo no maybe onge exposure. Eno amini ni kiwuok Nairobi tinyona nyona nyakichop Kisumu. Nitie kaka speed migoyo go kona. Koro lure gi kaka jawuoth bro wuoyo. Ibet gi driver mbele. Tineno ka oriembo to dwa no mul radio. Penja ni wuod mama, station mane midwaro? Idwaro Ramogi? Karawe achik nigo en gadi. Koro sami seto ne radio no, to pache duoge ndara. Nikech kene ndara, to dwa no ng'i radio, samo ng'iyo radio no, okone gima dhi mbele. Koro yudo ka wan jowuoth, wabayo ga wach seche moko nikech ichulo. Mano en makosa. Namba 2, jawuoth kata an seche moko aidho PSV mang'eny kabisa. Kwanza kan Nairobi aidho Embasava mang'eny kabisa. Ok onyiso na kia riembo. Ang'e riembo. Anyalo penjo dereva be ineno gino? To nyisa ok aneno. Koro kaneno road sign kata mar bump to nyisen macha to koro ineno. To duogo penja ni inti neno gi nadi? To koro kanyo wayawo dhot mar wuoyo. Asepuonjo gi mang'eny makata kan Nairobi ok achul Embasava nikech giwacho ga ni macha japuonj, gilaro mondo aidh kodgi mtoka nikech kaka warwako gi. Kikawe akawa ni driver okosomo, okia, anan lawyers, jana kia daktari, mano to kubi winjre. Ibro nyise no riembo matek to bro duoki. Kwanza gin gi duoko makomi to kidongi wuok kendo. Tiwacho kanyo ni onego bed kata ni ng'ato ka ng'iso dereva ni dereva kik riembe yo kata kik riemba e ng'we airititi, to onego bed ni ng'ise most. Tiwacho kanyo bende mokwongo iwacho kanyo ni nitiere derepe moko ma kaluwore ni gintiere e yor dwar. Ponono ng'ato wuok Mombasa ochomo Kisumu. Mano wuok nyoro gotieno kowuok Mombasa kodhi Kisumu, kochopo gokinyi to chopo Kisumu, kendo dwa chako wuok ponono kata Kisumu kobiro Nairobi kae gokinyi to gimoro saa 10 chopo Nairobi ka. Onego bed ni dereva riembo kuom thuolo maromo nade kata seche maromo nade mar mondo mi kik wabed ni masira mar apaya no kel ni dereva mane riembo ponono nool koro no ninde steering koriembo. Onego bed ni riembo dereva riembe thuolo maromo nade kata thuolo mar seche adi, to yweyo kuom thuolo mar seche adi kapok odok e ndara kendo owuor. Safari kichako bang' kilomita 200 onego bed ni yweyo dakika 15. Kilomita 200 obiro e tok seche 2. Kiriembe 80 obiro e tok seche 2. Every 2 hours bang' seche 2
dereva onego bed ni chung' kuom dakika 15. Emomiyo kigoyo kwano, gari mowuok Nairobi obro chung' kanye? Nakuru. Mar ariyo koluwo Kericho obro chung' Kericho. Kowuok Kericho obro chung' Kisumu. King'iyo taonde adek go en ga seche ariyo. Tiyudo ka e kinde mang'eny anabet mbele mondo awuo gi dereva kendo wagoga mbaka kata kapok ochako riembo. Anyise nani luonga no wuoro te an e lony apuonjo derepe to chako penji. Anyise no kapuonj Kenya kende, apuonjo nyaka pinje maoko. Sani ane piny maoko ng'eny gi ong'eyo. Kineno kodwa nindo tikwaya ni jatelo chunga gari dakika 15 ka. Nitie chieng' moro mana wuok Kisii to achopo area ma Narok, derevo ol. Tanyise ni chunga gari nindo. Ng'eny nen gotieno abiria ne nindo be nok gifwenyo kata ni gari ochung'. Mana ka koro osenindo mahaw dakika 30 eka abiria moro chung' ni gari ni ochunga. Tachiewo dereva tanyise ni koro iwinjo kin maber. Ochung' oko to riere to duogo riembo kendo kanwa chopo Nairobi to duoko na pesa na mana chulo ni bwana ikonya. Nitie chieng' moro mane akawo mtoka Naivasha nyaka Nairobi ka dereva koro nindo hewe. Koro iyudo ka ng'enywa bro chako ywak waketho seche ka mondo dereva kik yud kata thuolo mar yweyo. Mano ega chandruok marwa kaka jowuoth. Waneno ga ni waketho sa. Lakini dereva en wuon ng'ato, en wat ng'ato, koro nyaka wang'iye maber malong'o. Nyaka wang'iye bawaritgi maber malong'o. To bende ka wadhi kwatieko twak marano kwadong' mana gi dakika matin kende twaloro twak mar okinyi makawuono owuoro tet. Adwani wawuoye kotudore kod chal mag apeyni magwa. Ahinya manitiere e pacho kae. Bende chal mag apaya nyalo nyayo masiche mag apaya matimore e pacho kae. Nikech yudo ni nitiere apeyni moko makiriembe to ndi kanyo ni black spot. Ing'isi kata ni black spot ahead. Kuonde makamago dereva onego bed ni riembe nade. Chal mar apaya general ere kaka onego gibedi mondo waduok piny masiche mag apaya kwatieko. Kenya king'iyo ndache ma wan go beyo, apaya ma wan go beyo. Ok abi wacho ni apaya ema miyo wabed gi masiche mag ndara. Wan joma tiyo gi ndara wanie shida marwa, wanie chandruok marwa wawegi. Apenji Joyce, mtokni 20 okalo black spot ma onge ajali. Ang'o momiyo mar 21 ni mabiro yudo ajali? Dereva mar 26 ni mar 21 ang'o momiyo ene makoro biro yudo ajali? Idwa nyisa ni Nithi River wang'eyo kata joma riembo mtokni mirakalo kuro gi 120, lakini kochope Nithi to gite giduogo nyake 50. Ka gisekalo to gidhi. Black spots gi wang'eyo gi gite. Shida en achiel. Adonje mtoka. Ng'ama riembo Toyota Belta kimiye Mercedes Benz machon pekne moko nyalo. Ng'ama riembo Mark X kimiye Belta yot. Gari no yot ma ong'iyo gi nyono matek. Gari no yot kuome. Magi gin gik ma ng'ato nyaka ng'i. To okawuondi Joyce. Okawuondi. Penj kata Ken Muga osiepa. Osenyisa na riemb gache. Tanyise ga na kia riembo. Kodwa na riemb to nyaka ne kako riembo gache no. Ena ni konyisi ni riemb mtoka ni idwa ni ji to ong'e ni ng'e riembo. Mane mabro medo hinyowa. Apaya ma Kenya ng'eny gi ber kabisa. In fact king'iyo pinje mandar ni ber iluongo nyaka Kenya. Nying Kenya iluongo. Matiende ni environmental mag watin. Gik mar alwora mar ndara watin. Shida en an jatiyo gi ndara. An ng'ama tiyo gi ndara.
Japiko neno kiridri. To chunga to kichiegni chopo. To pache nyisen ng'ani be kora serito ndi we kora ng'ad. To amua ng'ade mbele ni tichwade. Londianyi, minister marwa wacho ni wagol chiro e bath ndara wamany ne iye kucha. Ng'ano mabro kelo ji e iye kucha onge. Dereva onego ng'e ni mbele kaendi nitie chiro. Nitie speed limit mar 50. Oluore ga Kenya nikech ong'ega ni jo NTSA bro maki kikalo 50. Ibro chulo pesa. To 50 ni iyude mane shopping centers mane dhondara. Kwend maonge ji boki bi yude. Dereva onego penjre, adonjo Londiani, kacha ntiere junction, nitie joma dhi Muoroni, nitie joma dhi Kericho, matiende ni ji obiro kanyo. Sama donjo kama ji nitie ni, ang'o momiyo ariemb mtoka matek tang'e nadhi chung'? Apenjo ga ng'ato, ineno ka traffic light oketo ni taya makwar, pod inyono mo, to taya makwar tiende ni chung', to pod inyono anyona mo. Basti biro tinyono break mang'eny. To gari kier. Gari kokier to nyalo muomo. Nyalo idho wikidi, nyalo idho stond ng'at ma uso mno mende mos. Koro yudo ka oken apaya. N1. Sani waketo expressway, waketo southern bypasses. King'iyo syllabus marwa, onge ng'ama puonjo ji kaka onego riembe expressway. Ji ong'eyo ga ng'ani kisechulo tinyono mo idhi. Expressway nigi lanes 4, moko ni kata 5. Kila line nigi speed mare. Penje dereva miparo nolonyo nigi ng'eyo mar ndara. Ni Thika Road sami wuok, speed mar 0 to 60 onegi bede lane mane gi kia. Japiko kanie Thika Road onego bede lane mane gi kia. Ndarni to wan go mabeyo ndi. Ok anyal siemo ba wach ni masira mang'eny biro nikech ndara. Mlima Kiuka, Voi ka, ndara riere. To pod wayude masira ma mtoka neg ji 8, mtoka neg ji 12. Oket ni line maratong' e dier ndara matiende ni kik ing'ad. Alafu ing'ado tiromo rando gi lori tinego ji te. Aneno ka wacho ni en ndara dier Joyce. Ok en ndara, iselero kanyo makare ahinya. Dana soma ne moko kuom mote kasto ing'iswa wach ni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Aka bende Ajuma Sonko Wuda Hera wacho na neno maber ndi weche ma uor wacho go ayie godo kendo gin adiera. Wacho ni omos na jowa mantiere Qatar kono. Aseno Eunice bende wacho ni puonj maber kabisa kaluwa gi ndalo ma wachope gi mag sikuku. Vitalis Ochieng Wood Game Karariu bende wacho ni an kodwe chenro ka winjo u kaka utwak kaka twak dhi. Apaya en kama kiriembe nyaka itang' ni mar en kama gik mang'eny tiye. Okonego iti kode e yo marach, nyamiyo ilal ngimani to gi jowuoth miting'o. Ka Injinia Lazaro Kanyambok bende wacho ni nitie joma kosemer. Owacho ni maika knows njia to my home. Magi joma ikonyo nang'o. En Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariombangi Jamaguya. Adwa ni kanye mwatiek godo twak marwa okinyi maka uono owuoro tet. Wach ni mogik ahinya ahinya ne derepe kachiel koda jowuoth matiyo koda peini. Derepe mawacho ni en kosemer to gari ong'e kumango chope. Mage mathoro kelo masiche mag apaya. Kwa tieko? Ago ni erokamano ni joneno mag Ramogi. Ero kamano ahinya. Gari mong'eyo kuma dhiye pok ochopo Afrika. Iluongo gi ni self-driving. Ok odwar dereva. Obro luwa GPS kodhi nyaka oteri maber kumidhiye. Nitie gik moko ma sirikal mar Kenya wa onego tim. Kama ntiere Qatar ka, kikalo taya makwar, idhi chulo 240,000 Kenya shillings. Onge hepo, ibro chule.
enforcement marwa, jomarito chikewa ema hinyowa. Ntie video moro manyobi viral ka mana Mombasa mapiyo Road kuwa ka tieko tet kamzungu moro nyong'ado ndara, to polis nene, to polis weyo dhi, to mtoka manyo chung' japiko nyotuomo chien, japiko ema polis biro ne. Kanyalre, to mondo yudo driving license obed matek, mano kende ma bro konyowa. To ko yudi kiriembo kionge license ten twech e jela, kata higni 3, mano kende ema bro konyowa. Lakini Joyce adwa nyisi ni ok en gima ber madhi wacho ni to sama wantie kodi ni nyaka giko Disemba, namba mar joma dhi wito ngimagi e ndara nikech ajali dhi medre. Abiro ochuna koro nyaka duog kapok sikuku ochopo, kata ken wige 2 mondo atim campaign ma jatimoga e ndara, mondo awuo gi ji. Nikech kochakre kawuono sama wawuoye kodi ni nyaka tarik 31 Disemba, kikwano namba mar joma dhi wito ngimagi e ndara dhi medre. Erokamano. Erokamano ahinya Owuoro Tet, jalony e arita mar apaya ma bende tudre kodwa achiel kachiel kokale yor Zoom ka intiere Katare. Erokamano ahinya kuom thuolo mari mar mondo mi ichop kata itudri kodwa e Ramogi TV mar mondo mi wapuonj jopiny kotudore kod ritruok e apaya kata arita makare e apaya. Nyakora Ramogi Jwangi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono en mana puonja ma bende wapuonjo godo jok maneno kinyi makawuono kalure ni jomose wito ngimagi e thuolo mar ndalo 4 mokalo. Gin ji mathoth ahinya, ji moyo 20 osewito ngimagi e masiche mag apaya. Sakoro sechopo monego bed ni igeng'o kata duoko piny kwan mag masiche mag apaya ma bende timore pacho ka. In kaka dereva ne ni riembo ka ikori e yo makare, kik iriemb ka imer. Ka iriembo kikidhi e ng'we airititi kaluwore ni kaka Owuoro Tet ng'iswa kacha ni gari madhi e speed ahinya, chungo gari no nyalo bedo matek. Ne ni beda kicha kinde duto kitiyo koda anderni magwe pacho ka. Kiriembe kinde mag koth ne ni iriembo mos, ko kinyal riembo to chung gari ma koth chogi. Koth kosechok tinyalo dhi mbele kod safari mari. Mane taye chenro ni anyinga Joyce Oduore lo jogo duto mabendo neno ni chenro no biro ne yo makare, mano moriwo nyaka nyawadwa Cleophas Oluoch makawuono nantiere godo, jogo picha, director maro bado kanyo, jo makduola, jogo mantiere TX kachiel kod graphics. Wagono erokamano ahinya kuom kete mana e Ramogi TV. Nyakendwa romo odiochieng' makiny oriti masani. Kata kamano adwa weyi kod chenro mabende dhi mbele kaunti ma Nairobi ka, kama gavana e kaunti ma Nairobi mano Johnson Sakaja odiochieng' makawuono keto piny ikruoge makare ahinya motelo ne kodh El Nino mabende igeno ni biro chako chwe pacho kae kochakore dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 mano ma higani. Wanane gigo matimore gi sani. Environmental and building offenses, the lives of and livelihoods of Nairobians will not be endangered by the most irresponsible amongst us. These further policies will be announced later. And you can see the commitment that even the national government is working in tandem with us. That is why we have our Waziri here. I've been in constant communication with His Excellency the President. Hakuna mtu atahepa mahali. Ukienda hivi utapata Sakaja, ukienda hivi utapata Ruto. Unless mambo ni matatu. Kama huwezi fuata hii mambo yetu ya drainage na kufanya dumping vizuri, mambo ni mangapi? Uhame Nairobi. Ukuje kwa seli ya Kanjo ama tukusafirishe. We will not allow few people who are selfish to put your lives at risk. Recently kuna watoto walikufa Kangemi na Waruku kwa sababu ya flooding. Tukaambia watu msonge, because we are working with the meteorological department. When you have seen that there is a threat and we will come and move you, please cooperate. Hatuifanyi kwa nia mbaya, tunaifanya kwa sababu it is necessary. Finally, there's a set of smaller initiatives we're working on together with the County Assembly, a full review of the Disaster Management Act 2016 to align to the emerging situations, and we'll offer certification courses and establish a Disaster Management Center of Excellence in Nairobi County. I want to thank Bram and his team for the great work you're doing for us to have certification
and the first Center of Excellence for Disaster Management in East Africa. Tuwapigie makofi. We are also exploring a disaster risk insurance scheme of the sort that has worked elsewhere on the continent. That will come a bit later. I will have more to say on these issues in due course, but I want to ask you that we may start working on this immediately. Watu wa Nairobi, tafadhali tushirikiane. Jukumu la usafi wa mazingira yetu sio jukumu ya governor ama jukumu ya county government. Hata wewe kama mtu wa Nairobi ni jukumu lako. Waziri, juzi nilikuwa pahali Kahawa West kwa soko. Na kuna mama ambaye nampenda, but huyo mama alinishangaza. Anauza machungwa na maembe. Na kaniuliza, "Governor, kwa nini hapa mbele ni chafu?" Na ukiangalia uchafu iko hapo ni machungwa na maembe. Nikamwangalia nikasema, "Oi, mama. Hii machungwa na maembe na maganda si ni yako." The county assembly is currently working on the finance bill. Part of it is the fines if the place in front of where you're working is dirty. To chocolate mapara enodhi weyo ne waya maserat. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Dial *811 *446# to get Freddy by Musa Juma. Radio Ramogi. 20 years ago, a vision was born. You have made us a lifeline to our culture, traditions, and heritage. We at Radio Ramogi extend our heartfelt gratitude to our listeners and the incredible team that has poured their hearts and souls into making us who we are today. Together, proudly, we will continue to be Karchun Jaluo. Radio Ramogi, Karchun Jaluo.
love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires.